Oyaore nya kora moga jwanka moro moro ma intie okinyi ma kawuono dwe ndalo 26 ma dwe mar aboro higa mar 2024. Mokwongo en gone Jehova Nyasaye erokamano kuom kendo miwa thuolo mar rado kodi kendo e kor yamo e rapim mar 107.1 FM Ramogi FM gi kuonde te ma bende winjowa kaachiel kod bende Ramogi TV ma bende osaso piny luo gi piny mangima. Ne joma ma winjowa kokalo kuom yor YouTube, View Sasa kod Citizen Digital App in kama kare mokalo nyakora mga juang. Ma en kaka wanene ma doko wuok tich mogik ma dwe mar aboro higa ni. Odiochieng' no ma bende bagni pod okwako sekta mar somo e kinde manat wacho ni jokanyo magi kaber kawuono ya sikunda yanga to kupet kumachielo oramo ni jokanyo magi ok dhi e skul kawuono. Jonyuol nigi penjo mathoth malo duoko. Weche maka kod kacha nitie kanya kod mga juang. Warwakini machiegni e chenro makaka wanene wuok tich ma kawuono. Ibro tayi kod an Victor Tino Makajuma machiegni kendo machiegni. Kauka ketho kinde akaw thuolo makende mar rwako Senior J Bonyo. Senior oyaore. Oyaore VJ. Nyasaye ber. Sechete. Erokamano ahinya. Nyo juma mokalo jopiny nopenjo ni to nwasimo ne gitaya why. Watimo mos makende. Aparo ni admins mag social media handles mekwa. Gi Cleophas manyocha nitie studio chieng'o nono kwa ng'uono. Kare. Bende podo medo seko wachno ni podo watimo mos makende. Nikech ma dho agunda wacho ni beyond our control. Weche ng'eny ing'e ni kambi maduong' kama to ka chenro makama jok ma wigi lew bende ng'eny. Koluongu e bura ute. To miyo ng'ikruok betie kamano to wagoero kamano kendo waduogo kawa nigi teko mathoth kendo wadwa fuono ne gi weche mang'eny. Erokamano. Kamano. Ami thuolo mondo mose nyikwara moga jwang. Erokamano VJ, moso nyikwara moga jwang kamoro amora magintie. E piny mangima duto nikech giwa gi winjo kendo neno kamoro amora. Kora moso gi kamoro amora magintie to yiena VJ monda kwane hawi maber min piny mama Aida Odinga nyicha loko higa chieng' ngeso wamedo lamo ne Nyasaye mondo mede teko mede ngima mathoth mondo mede tayo pinyni wamora ahinya kode gi gigo motimo. Erokamano ahinya. Nya winjo ko wacho kanyo ne achiel kuom gik ma odwa dhiro wang'ni ka koro to no dhialo chienge nyuol mare gin weche mag dang'ni mag paro modo bedo mang'eny mental health ni thago ji mang'eny ahinya. Ing'e ni weche mag mental health kane wadongo VJ to kata kane jonyuol wadongo magi weche mane oganda kwachi kane ng'ato nigi dang'ni mag paro to piyo piyo semna luonge ni mano janeko. Apani en gino maber ka koro min piny okaw ma nikech bro miyo oganda mang'eny chako loso nikech achiel kuom konyo weche mag dang'ni mag paro en mar yie ni okin kama ber to gi yie mar loso kod gombaka mondo ko konyi. Apani mambaka maka jo piny nyalo chiwore mondo wagombaka ni mayot to bro miyo ji mang'eny mane gi shida ni yot mar wuok ko mar wacho ni kara bende gima yande thagani kara en ma nikech ing'e ni en gima konyo yot malich tiwacho mna ni konye kisebolori miwuok oko mikone ayie mondo tema ng'owa mondo ayud konyono. So en gima ber kama e gima okawo nodwa timo higani nikech kuonde mang'eny kata mna kidhi kaluo sani dhano nigi dang'ni mag paro nikech yore mag uchumi ok ber. Weche makoro sani kaka koro nyithindo dwa dok sikul ni ibro yudo ka jonyuol mang'eny wuothe kor ndara to loso kendgi to ng'ani janeko en mna ni pache nigi mang'eny emomiyo wabro siro min piny okang' mosekawono ka nitie kuonde mwanyalo timo nawa individual capacities to kata mna kaka nyakalondo mar Ramogi FM to gi TV mar Ramogi TV wabro keto nafasi chenro mamagwa mang'eny mondo wagoye mbakani mathoth mondo wakony jowa mang'eny. Kamano. Erokamano nya happy birthday min piny Dr. Aida Odinga. Ang'eyo ni en jahera mar chenro makaka wanene kendo Ramogi TV mari ofise ode radio bendo winjo kaka jaji dwaro. Erokamano maduong' ahinya Nyasaye medi ndalo kendo med gwedho tiji lweti. Governor oyaore. Oyaore nya Victor. Ami thuolo mar mos nyikwara moga jwang. Erokamano nya Victor. Mos nyikwara moga jwang ka moro magichiewe okinyi makawuono ni oyaore uru duto.
kendo en mor makende ni Nyasaye miwa thuolo mondo mi wabedie yamo mana kaka senior J Jose wache ni juma mokalo iwacho ga ni tem kitho e kine jomo eri atibro ngena ni to indo seche gi kapamba tem kitho item koro juma mokalo mjane dhano Victor goyo koko to koko maber ahinya to walal kanye joma konja wacho to kalure kaka samoro wacho adieri dipo ni jogo ngado nwaya Victor kapogore ke mano yie mondo an bende achiw hawi maber ne min piny mama Aida Odinga kech en min pacho en min wa duto kendo gima mora kinde duto ne mama chako ga odiochiengi kaka wanene inyalo paro kata juma manchane wantiere kopogore gi juma mokalo ni oro nwa ote seche manyo wane break kacha ni owinjo wa yo makare koro en gima wacho kizungu ni a source of inspiration ne waduto kata samo wabedo kae to bende aparo ni wakao thuolo ni mara dialo mine duto nikech en ranyisi mar ng'ama miyo koro miyo ka nyo bedo gi birthday che weekend mokalo en minwa omiyo happy birthday an bende awach kamano Victor yono bende yiena gone nyamera maka wuonwa matin manyo wito nyathine ma jahiga 6 mano Sylvia Awuoro Tieno ma otedo sakwa kakmasia nyocha ne obiro limo wadala to kumawi marach nyathi oriere gokinyi ma nyathi owito ngimane koro agone mos makende Sylvia wang'e gi nying mar Toi to gi wuono ma Samuel Otieno to gi joka wuonwa duto te Victor mos makende aparo yes kao kamano Victor to bendo bed puoch gi pak ne team mar Kogalo jo wana Nyayo Stadium kata nyoro kaking'eyo ni adhula en gima wahero ne en puoch gi pak kanyo gi yoko jo Sudan roth mowinjore Victor kamano yiena wegi kanyo ero kamano nyakwaro Mugajwang Rosino Bala bro bedo kodwa bang' kinde wano kene nyakwaro Mugajwang to kata kamano ka wachako chendo kinyi makawuono wantiere kod kuyo malet miwuoro kuom wito ji ariyo e piny Luo sigana mar dongruok mar oganda okinyal wuoye ka okiluongo nyinge ji ariyo mano ngire Kawango Agot mane ong'ere kod riwruok mar piny owacho mar Impact Research and Development Organization kachiel kod nige kachiel kod Dr. Obiero Ng'ang'a ma bende ne en executive director mar Osiepe Nam Lolwe mano Osienala Lake Victoria Center for Research and Development gin ji ariyo ma bende e sigand Luo gin sigand weche mag somo gi dongruok mar oganda gin nyinge ma nyakiwinji kanitiere ji ma wan godo e set ka ose tudre kod gi ji mopogore opogore yemondo chagi jay ang'e ni ji ariyo ma wayuago gi gisebedo ka gin siro weche mag gimoluongo ni community development e kidienje mopogore opogore weche mag thieth gi weche mag alwora marwa erokamano viojewe mondo ariwra kodi e goyo mos makende ne familia mag Dr. Obiero to gi Professor Kawango. Professor Kawango ni en Nyawambi. Nyawambi gin jowa. Majiwa, area mar Majiwa, Kibiro Dala. Mane kuma giae. En lal malit kabisa. Nikech okang' mane Professor Kawango keto mar neno notemo kedo gi weche mag kute mag ayaki sama ne tuo ni omako kalua ahinya ni yudo ka ji matine machiwore mar kedo kido mane wuok godo okono to bende nondiko jowa mang'eny e kambine mar Impact ng'eno osiepna to Marodi en achiel kuom jogo mane otiyo kode kanyo to gi yawa mamoko mang'eny mano miyo nafas mar bedo kode kambino to kata king'iyo weche somo yande nyicha en gi sikul moro bondo iluongo ni The Wango Academy ma bende timo maber en achiel kuom sikunde matimo maber so en kuyowa makende kendo wakwayo Nyasaye mondo ket chunye kama ber to kata king'iyo Dr. Obiero Ng'ang'a an ing'e ni VOJ tijo fwambone kapok achake kane kore katieko form 4 kapa ni Nam Lolwe ne donje yamo tanyalo paro ni waje winjega kokwa winjera mogi gi baba na itie yen tie maembe moro nitie dala kanyo to nwa winjo Radio Nam Lolwe to ne wan ga gi argument moro kuma gimomiyo ndakech dalogo ne pod iluonge no Osienala FM yes nwa woro ni tang'o miluongo gini no Osienala
machieng moro kona no Sienala ena ni osiepe nam lolwe emo miluonge no Sienala nikech natemo wacho ni to dho Sienala ni ochalo ng'ama jaluo chalo jafunyola gerege emo miluonge ni Sienala kore maduogo pimo nane Sienala no nikech obende e yore mag tich kaka japuonj ne gidhi e conference workshops gi tachiel kuom gi ne gidhi mar weche mag environment ema pani norade gi Dr. Biero ema koro nong'e nonro mar kuma weche mag Sienala ni nowuok ema bende nokonaga ni gina ji manowuok kigen ni gineno kaka nam lolwe en achiel kuom nembe mag kaluo mabeyo to nitiere gik mang'eny matimore mok ber kilwa mok ber ndalogo bende kaya sinth chakore koro ni ne giwuok oko kaka osiepe mar konyo nam lolwe mondo ng'iyo ni aluora mar nam lolwe ni orit makare mondo ka koro kata wan gi nyithiwa gi nyikwawa bende bro yude nafas mag yuto maber kata mag winjo ber mar nam mar lolwe so agone jo Kigoto mos ahinya ona neno kosiepwa uko kusanyo ndiko maber ahinya kaka nong'eyo daktari to gi kaka ne gitudore kode koro agone gi mos wakwayo ne Nyasaye mondo migi hawi makende kendo teg chunygi e kinde makoro gikale matek ji ok ong'eyo ni pesa mokwongo mane je bonyo be noyudo yor fwambo gi keyo nondiko tugo moro mane puonjo oganda weche mag alwora ne Radio Lake Victoria Sienala yes kapod aja university e mbalariany ma Maseno kare an be ng'ene Dr. Biero Ng'ang'o bedo atiyo matin Radio Lake Victoria atiyo gi Reche Odongo gini the late Pastor Gilbert Ang'enda gini Seth Olomba gini gi joma nitiere gi esani to ahinya Dr. Biero Ng'ang'a gi program mane iluongo ni Green Forest Social Initiative mane bende ne keto maine weche mag alwora marwa ahinya to ne gwenge manongoro kata kedhi gwenge mag gode mag Gembe restoration programs ma otimore kanyo Obiero Ng'ang'a nyinge nyaka bedie kanyo wanyalo wacho mang'eny mokalo Rosie akeni Dr. Biero Ng'ang'a gi Professor Kaunga Gotni in be nitiyo kodgi machiegni ahinya weche mag fwambo gi keyo ka anto kendo VJ wakonga mos nyikwara mungi ni oyawore uru nikech wiko mokadho cha nyocha waonge to waduogo to wagone mana Nyasaye kamano kwaneno ka waromo Fred ntiere ka senior to kata in mar ariyo anto kendo nokatiyo kodgi ahinya nikech Kisumu nokatiye ahinya lakini jowetena manotiyo kodgi naneno tich mane gitiyo koro ka giwito ngimagi to wariwre mana gi familia gi jok manotiyo kodgi mondo wago mos to Victor kangiwena taparona brodo kamin piny mondo ambe awishe happy birthday ne wamor koloko higa nikech ing'eni pile pile wacho ni ka Nyasaye omedi higa machielo tigone Nyasaye erokamano kendo mar ariyo gimo wacho mar ni ka kodwa chung' gi ji mondo gine wach mar mental health aparo ni en gima ne wawuoye kata achiel kuom wanitie manyoro no collapse manitiere osiptal jafombo wadwa ting'eni ma en gima ji wuotho godo ng'eny jok ng'eyo ni tuo nitiere del to kara en tiere nyaka sama idhi donjo osiptal kata sama koro oyombi gi paro king'eni kara in kamarach koro happy birthday min piny to ambe mano no tendre gi minwa ing'eni minwa bonyuole dwe mar aboro Madam Jeruso Bala be nyocho celebrate birthday ne to odwa kanyo be ji mang'eny onyuole dwe mar aboro koro wetena ariyo be ne nigi birthday Tom Obala gi Joseph Obala gitene gin gi birthday week mokadho koro neno ka wan jok Obala ne en gweth erokamano imi aparo godo wer moro mane waolo ka dawa ne lemo koda ya Anglican gweth mar Jehova Nyasaye to bernde erokamano gavana thuolo mari aparo ni waluongo ni gin ji ariyo manomako siro motegno weche mag dongruok mar oganda aparo ni mana kaka Jay osewacho mathoth oselero mathoth e weche manchane iwacho ni yien maduong' kolwar to gik mang'eny hinyore nikech nitiere winyo ma samoro nyo gedo ka e wi yien no nitiere bende le ma samoro jobudho mana e tiende kanyo ka koro chieng' rieny koro aparo ni an personally okayudo thuolo mar tiyo kodgi nikech kaka ing'eyo ni
kaka tieko high school kabiro college Nairobi ka to bang'e ayudo tich gi Nairobi ka koro Nairobi masebiti lakini gik magisetimo gin gik mamulo oganda ahinya e alwora mar nam lolwe mana kaka Jay osewache koro gin gik ma kiyudo to gi tuomo dhano oganda mathoth moko chuno mana jok ma samoro osetiyo kodgi kende koro apayo ni en kuyo ne oganda luo mangima ahinya ne weche ma bende wasebede ka walose e weche mag environment ma Dr. Biero njano oketo mbele ahinya kora paro ni wanyalo mana chiwo ote mag kuyo ne anyuola wede kod osiepe to gi jogo mancha ne gitiyo godo kata magitenore godo yore mopogore opogore mag tich Victor. Erokamano maduong' ahinya Koram Gajwang' we Nyasaye oket chuny Dr. Obiero Ng'ang'a kamokwe kachiel kod gire Kawanga Got ma bende ahinya to e lweny mar kedo kod lando kute mag ayaki e kinde ma bende chenro miluongo ni voluntary medical circumcision ne kuongo donjo e piny Luo bang' kanyo cha osetim nonro ka Kisumo nobedo achiel kuom kuonde kata centers manitime nonro e weche mag tiyo kod VMMC kaka yor kedo kod lando kute mag ayaki to ng'eyo ni kitwa gi timbewa ne en gima ne okwedo wach makamano bura nobagi Tombo Eleba College mane okelo mane en ker mar piny Luo mar Senindo Riaga Ogalo kachiel kod ji mopogore opogore gi jotim nonro matuklu mar temo ng'iyane to bende en kinde mowinjore mondo oganda Luo rwak chenro mar lony mar tero joma chuo nyangu e yor thieth e yor nyasani kaka yor kedo kod lando kute mag ayaki mar Nyasaye kwe ket chunye kamokwe kendo Nyasaye modak apande polo malo obed kod familia mar Dr. Obiero Ng'ang'a kachiel kod Professor Kawango Agot. Nyakoram Gajwang' kaka nasewacho motelo eni okinyi ma kawuono skunde yao to kata kamano bagni mapek pod okwako chenro mar yepo ma kawuono riwruok mano mar Kupet oramo ni kara nade jokanyo mage ok dhi sikul kawuono ma etam mogik mar higani kata hik somo miluongo ni academic calendar kata academic year ma kinde ma bende jopuonjre ma klas 12 ikore ne penj margi mar KCSE to kata kamano Kupet oramo ni nyaka kuong chop wechegi eka koto ginyalo tieko ng'anyo margi ma timore ka nat odiochieng' manyoro nyobedo koro margi kuku margi maduong' nyong'ado gi duol achiel madok e skul kawuono niendi jomadongo ma en bagni machalo nade nyaka di sirikal e kona kore kan neno timo dwach jopuonj koso jopuonj bende wang' ni kaka nowach no ndalo masosion ni the mother of all strikes noserumo koro magi gina nyikwaye senior Erokamano VOJ weche jopuonj gi bedo naga malit samoro nikech anyathi jopuonj to osiepena mang'eny bede jopuonje mokwongo we mondo awach ni gik ma jopuonj kwayo ogin gik manyien magi gik ma gisebedo ka giwacho to kendo gisebedo e buche mang'eny to mana kaka sirikal en sirikal chiki gimoro to mi geno to kochopo kumidware to kendo koro loko ni ng'eyo emomiyo anta puoyo ka jopuonj oramo ni ok gidoge sikul nyaka migi gik ma gidwaro kech VOJ ing'eni kisebedo janyuol to karibu higni 16 nyathini bede lwet japuonj ini rado mna kode mathin malich samoa sikul oduogo ot cha gikoloro sikul kende seche duto modong' en gi japuonj to kidwa ni nyathini ni mondo bedie ng'ano mideo ng'ano manigi lwete e pinyni to japuonj bende nyaka bedie kama ber mamiye thuolo mar tiego nyathini kaka owinjore to ka japuonj onge gi nafasa inano to nyathini ni bende kaka janyuol nyaka chunyi chandre ni to nyathi makora kete lwet japuonjni to japuonj ok ni kama ber ang'o ma bro timore na nyathinani emomiyo an mokwongo we awach ni an asiro jopuonj ka jopuonj owuok oko ni nyaka gigom mar nat mano wacho ni koro gito giloko tanga cha tang' no wache bang' gimomiyo awacho kama en ni ngima osebedo matek ne jite to ka ngima osebedo ne jite matek tiyudo ka nitiere riwruoge mang'eny mag jotije mosebedo ka wacho ni oyo medwa uru gimoro jopuonj nigi ratiro mar kwayo no medi gimoro tineno ka sirikal nochiko ni bro medo inyalo paro ka tend William Ruto kawo loch tachiel kuom gigo mane giwacho ni wabro medo ndiko jopuonj mabende ne giwacho ga ni gisendiko jopuonj sijui 1100 gi wiye to ne gibro medo jopuonj bende ang'owa osara to
to nyaka kawuono mwalose Victor. Magi osebna bedo mbaka. Mar ariyo, ji konyore ahinya kaluwore gi weche mag hola. Nikech sama piny odhi matek, kaponi keno kamoro matin, tinyalo dhi kanyo tikonegi ni ooyo ewi masekano ka miya uru atamalo 3 kata 4. To jopuonj wacho ni pesa gi ming'ado monego dhiye kuonde mag hola gigi kaka sako ok dhiyo. Jopuonj wacho ni ng'ado gi pesa monego be ni dhiye NSSF to gi NHIF to ok dhiyo. Japuonj nigi ratiro mar penjo gi mondo migi duoko. Mar adek, VOJ, kane wadonje lony masomo manyasani mar CBC, nitie chenro mane sirikal oketo. To chenro gi ne wacho ni nitiere kaka e okang' kokang' ibro ndike jopuonj moko, to manitiere bende ibro tere tiegruok. VOJ nyaka sani akia kata jo grade 9 ma pinywa ka dhi somo. Akia. Nikech kineno sikunde mang'eny, okuongo no wach ni grade 9 ni dhero bede ang'owa e secondary school. To sani nyoduoke primary. To koduoke primary ka, to onge facilitation ma serikal osetimo maberie mar neno ni klase mibro gerne nyithindo kuonde ma gidhi some, labo ma gibro tiyo godo gini kanyo. So jopuonj nigi ywak mang'eny. Emomiyo an mondo awene jowadwa asiro ahinya. Nikech sirikal ni chal ni dhi e ndara gi ng'anyo e wach ma giwinjo. Nikech kane jo Gen Z owuok negi, to ne neno kane giketo wach finance bill giwito oko, to ne neno kane giwach nini cabinet mane jo Gen Z wacho ni jogo kti ne giwito oko. Ni neno ka lakteche bende kano gomo mana karibu ndalo 60. Ma bende sani koro nya neno ko siepna Davji wacho ni bende karachal ni no pama gi bende. Chal ni mae e dhok ma sirikal timang'o wawinjo. Emomiyo ka japuonjo neno ni ging'any, nikech dwe mar 3 tam mar 3 ka ema critical ahinya ka nyithindo somo. To gineno ni kae manyaka gidigo sirikal anapuoyo. Gidiye jokupeto chung kar tiendgi manyaka wich wanje. Wach NAT tang'wa wach ba. Erokamano ahinya. Ma endi en jagoro maduong' mar NAT, Brother Collins Oyoo, kanye loso nyoro bang' romo manyo bedo nyoro gi kuku maduong' mar NAT manyo ng'ado gi duol achiel ni koro giloko tanga kendo gikwayo jopuonj ni odhi e skul kawuono. The NEC has therefore today, the 25th of August 2024, agreed to withdraw the strike notice action, which was elapsing by midnight today, 24th. The Commission has already promoted 51,000. As we spoke with them on 21st, they have already promoted 51,232 teachers through competitive interviews, and the process is ongoing. Mano jagoro maduong' mano mar NAT, Brother Collins Oyoo. Ang'eni je ibonyo bro ngiswa gimomiyo en gi to gi nanga ma bende NAT okaw manyien endi. Kata kamano Akelo Misori en jagoro maduong' mar Kupet. Owacho ni gin gichung' ka tiendgi kendo gibiywa handbrake e wach mar ng'anyo ka giwacho ni dhok ma sirikal winjo en mana mar ng'anyo. Ma endi dhi ng'oko chenro mar somo ahinya kinde makoro jopuonjre ma klas 12 ikore ne penj mar KCSE e dwe mar 10 higani. Having been seized with the demands that the union presented, only addressed one aspect which had been presented as an item and left the entire 9 other issues not addressed, having deliberated on the matters thereof, which included taking note that Teacher Service Commission, having been seized with the demands that the union presented, only addressed one aspect which had been presented as an item and left the entire 9 other issues not addressed. This council decided to vote that the strike continues. Ono jagoro mar Kupet, Brother
Akelo Kamisori wacho ni weche maromo 10 ne gipedho achiel kende ma sirikal oseng'iyo. Wan kama chalo nade? Giwacho ni onge wach mar your handbrake ne wach mar ng'anyo. Solidarity forever. Wer mar winjo ka giwero. Wiyo je ng'eni kama mama obete. Aparo ni chunye thagre kabisa. Mokwongo ng'eni mama ne Janat Siaya treasurer for 22 years. To mentor ne chief campaigner ne ng'eni ne ng'a? Collins Oyo. Omiyo kama entiere ang'eni chunye thagre kabisa. Nikech sama weche jopuonj nitiere gi tiwinjo koparo ndalo mane gin gi manosenindo Ade Adongo. Kendo kata brother Ng'ang'a be ne gitiyo godo. Koro wacho ni iyudo ka sani gik ma jopuonj wuoyo ni ipenjo ni to be ne en gik manonego be ni bet nikech inyalo paro chon. Jopuonj kane nigi shida to sirikal ni chung' motegno kendo ne winjo weche jopuonj nikech kama wabete ni te kaka an nyathi japuonj senior nyathi japuonj koro iyudo ka ng'enywa gin jok ma ne owuok e lwet jopuonje. To en gima lit kabisa ka sa asaya ma jopuonj dwaro gimoro to pile ni ng'anyoni en ga ema wach mamiyo sirikal winjo jopuonj. To jok mineno iyuak negi te to wuok e lwet ang'owa japuonj. Koro ipenjiri ni to profession mar japuonj ni noduoke ga chien kech kata chon ing'eni ka nidhi e gweng' ka japuonj ne pok owacho gimoro ni en kama to mano ok ne en adier. Japuonj ema nolokre puonjo ji e gweng', japuonj be mane tego nyithindo kata nyithindo mane ok nyal dhi skul, jopuonj ema ne chung'ne. Koro ka koro sani wachopo kama koro neno kawuono ka ne en e ndara nawe nadhi neno nyithindo madhi skul. To aneno ka ndara ni nono manyiso ni nyayudo ni kata jonyuol kama nitiere be noluoro keto nyithindo e ndara. Ni to koro waketo nyithindo e ndara ni nyithindo dhi somo koso gidhi e skul to gidhi yudo ka timo ang'owa ka jopuonj onge. Nikech ing'eni kata jonat kata gine jagoro maduong' mar NAT Collins Oyo kanyoro nowacho ni ne giwinjore e bura ni mondo gigol wach mar ng'anyo. Ne gigolo wach ni sadi. Ne en molewo kabisa makata ka ne en janyuol mapango ni tero nyathi skul ne tek. Mar ariyo kane iyudo ka jokupet be nowacho ni wambe wachung' matek wadhi mbele gi ng'anyo. Koro kanye weyo janyuol kanye. Kanye weyo jopuonje kanye. Ting'eni mana kaka senior nowacho. Ing'eni ka nitiere weche mang'eny momako jopuonj. We kata 51,232 teachers ma jagoro maduong' mar NAT Collins Oyo wacho ni nobedo promoted. Kae wan gi 46,000 mar JS. Makata sani kiwuoyo gi former PS Juan. To bro nyisi kaka sirikal ne gisepango kaka ne JS teachers ne dhi donjo mondo dhi mbele gi wach mar junior secondary schools. Ni neno ka sirikal kano donjo to gimokwongo mane giwacho ni gini ok dhi bede junior secondary duoge primary. Mani ng'eni no dhi mobago plan mane nitiere mar CBC mokwongo mane nitiere cha. Aparo ni kata sani kangire George Magoha nyalo chiewo. Taparo ni onyalo thagre kabisa. Nikech gik mane oketo kaka ne gisewacho mabe ni gini koro kaka ne gipange odhi donjo maber. Aparo ni kama wantie nikech kata sani wacho ni jopuonje mag JSS onge. Kidhi ka syllabus kocha cha be sirikal pok ogolo pesa michulo suppliers manyiso ni kata curriculum go be pok obedo supplied skunde. Kendo king'iyo winjo kiwacho ni wach mar teachers ing'eni in kitiyo to pesa ni ng'ado. Monego be ni dhi e NHIF, onego be ni dhi e NSSF, onego be ni dhi e pension ni. Tiyudo ka pesa gi ok bed remitted. Koro in idwa penjri ni titiyo nang'o nikech kanye ma japuonj dok ga to timo ang'o lwar. Nyocha nche wik mokadho ne kumatiye nation kuchocho ne wan gi story ma japuonj no dhi mokawo loan. Kose kawo loan to doncho ng'e ni TSC dak nikech noketo standing order ma pesa dhi ting'ado. Koro dhi oyudo ka pesa no chung nok ng'ad chon. Koro pesa ne mano save cha, savings ne ema jogo dhi olute lwetgi ogole bank. Makano chopo to oyudo ka en gi nil e account mare. Koro nyisa ni mato mana japuonj achiel. Koro nyisa ni ka jopuonj te dhi through this. Emo mineno kata mental health ma owacho ni oduoga ahinya nikech gini inyo jopuonje to inyo polise. Nikech iyudo ka kata savings nino ionge gima inyalo timo ang'o inyalo lwaro lweti.
Mar adek ne sirikal owacho ni gigolo 21.8 billion mar capitation. To ne girito nyaka samidhi yaw skul koka giwacho ni gigolo capitation nikech pile gigolo ga statement ni. To kidhi e skul mondo idhi ine ni capitation no nitiere timang'owa onge. Nyocha kanche Profesa Njuguna Ndung'u we office. Achiel kuom gik manowacho ni nitiere skunde mok exist. To capitation ninche dhine. To be sirikal osetimo audit mondo wang'e ni to magi skunde mage to en pesa di manche dhi kuro nikech pesa kwa nyalo ng'e ni en pesa di manche lal. To kata jopuonj mineno ong'anyogi pesa ni nyalo migi ma wa solve wach manitiere sani. Koro aparo ni kama wantiere aluongora ni we are in a country of labor crisis. Nikech iyudo ka sani nitiere migawo 6 ma sani ng'anyo. Makori penjiri to kama gite ng'anyo to kara wachimo nade kaka sirikal. Koro aparo ni kama jopuonj nitiere ten wach matek ahinya lakini nonego beni jogi wuoyo ang'owa e dhok achiel Kuppet gi Knut. Nikech kapod giwuoyo mopogore to onge gimoko nikech kata japuonj koro kia ni adhi skul koso kik adhi skul. Nyathi koro penjo ni to ka adhi skul japuonj nitiere koso onge. Koro kama wantiere taparo ni nyaka sirikal koro nyon mondo nena ang'owa wach ni dhi los nade. Katiyo to ni neno kata manyien National Treasury CS be no osego matin. Siasa mokwongo no osenyone. Kano wacho mabe ni pesa onge to ni neno ka jakom mar budget kano dhi Kakamega to wacho ni pesa nitie kendo budget nwatimo ang'o ne waketo. Koro kama wantiere wakia ng'ato ka ng'ato wuoyo from different mouths. A striking nation ing'ene kodhehia Jumatatu nyose chungu margi waso bende nyocho sebuogo ni margi bende biro ka lakteche bende nitiere. Koro gini orure a striking nation. Wan kama te Kenya. Rosie imia aparo penjo moro na penjo Akelo Kamisori kano launch buge moro kanyo ni igni machon Moino kelo Kuppet mondo okelgo gi Knut. Adiri mar wach ne kanyo notemo lero tapa na bro chaka luonge kendo nikech ne olero kaka no paro ni berne. To kata kama wan e pi chuodho wadwanyore weche mag somo ka. Jonyuol nigi bagni mang'eny kawuono. Watim nang'o? Victor, ing'eni samolo se weche mag somo gi gin weche malit. Mana kaka je ya wache to Nyarawila bende awache. Ni gin weche malit nikech gimora mora mamulo weche mag somo e piny mora mora. Mano en gima mulo nerve center mar development mar pinyno. To samora mora ma oket tugo e weche mag somo to mano en gik mabiro gi ngima dhano. Nikech Victor, gima waneno sani anyalo yie gi kama Jay ochake koyienge godo kendo ero kamano ahinya Jay. Gima miyo wacho kama ni gomo mar jopuonj ne onego time dichiel maberie moromo kabisa. Jopuonj oamua gimoro achiel. Ka gidwa ni gigom to gigom. Makata ka gitieko mana higa ka gin dala to gitiekre gi gik ma gidwarogi. Gomo mindeso ne sirikal kanyono mionjo. Gomo mindeso matin kanyono mionjo ma bang' juma achiel bang' ginene odhiambo pok oromo to giseluongo ni ng'anyo onge. To king'iyo sama koro yu ma bende Jay okoni wabiro go wiye bang'e no wabiro duogie sama koro owacho ni to king'iyo gik manyo gidwaro to onge gima osemiye kata achiel. Koro jopuonj ong'ad gimoro achiel ang'eni giwinjowa to jopuonj kampono yuok winjo to gidhi giwachne ni mondo ging'ad gimoro adi achiel giwe sando ngima nyithindo maikore ne dhi timo penj. Ka giamua ne ging'anyo gigomo gitime maler kaka ndalo mane Ambrose Adongo ne time makata Moi Wuod Odongo nochuo wiye ndalo cheng'eni nwatindo to nwawinjo Adongo kaneno ka wane primary gi wang'a okanene to ni winjo mana na Adongo Nat wono ne luonge mana Adongo Nat. Mane gima nong'ere go. Koro ng'ama dichuo kata ng'ama miyo ni Moi kiamua gimoro ni idwa gomo tikawo chok tiketo piny tiwacho ni koro okidhi kiyo but class to gik midwaro gite bedo sorted dichiel kamane dhok ma sirikal ni winjo.
to gimoro ma ichalo gima liet bindem kata mana Nyasaye bo dagi gine muma mikiko tibedo mandem ibedo maliet dichiel kaka doctors no bedo dichiel maliet ma jomoko no dhi nyaka jela nekech Victor problem mane sector mar education duong' moloyo jopuonj sama wawueni kiny kiyawo sikul koda bed ni jopuonj gi ong'anyo kod ok ong'anyo to nitiere problems ma waselose ka achiel kuomgi en wach mar capitation omenda mar capitation ma sirikal deko kinde ka kinde ka pod okoro ne jopuonj sama wawueni nwachako higa kwa wacho nyithindo manyocha nodonje form 1 mola ole class ka dhok nyithindo ng'eny jopuonj tin sirikal to kulo wiye ka wi rombo ni somo dhi mbele sikunde ka maonge sama wawueni kidhi yawo sikul ni jonyuol nigi parruok kod kihondko nikech sirikal pok otero omenda jopuonj madongo miluongo ni head teachers gi bende inyore ok dwa ni mondo giriemb nyithindo dhi dala pesa be sirikal okoro ok dwa ni giwuogi jofwambo ka giwuoyo bende gibedo intimidated sama wawueni Victor suppliers oromo kor jopuonj madongo gi ma bende samoro jonyuol ok di blame japuonj osiko keto nyithindo e kor pile kaka nyithindo gi chiemo e sikul onge nikech sirikal wacho ni gitero omenda kiweyo mano nikech achiel kuom gik momiyo nolor skunde chon yes ne ni pesa nyodeko ma bende ng'eni skul kancha pod ok oyawo ng'anyo manyocha ne timore mar jenzicha bende nomiyo skunde okawo chiegni juma ariyo kapod otimo ang'o kapok oyepi koro iparo ni dine giyepi e wang' sa Victor kichaki biro achiel kuom gik ma jopuonj oywago ma bende penji ni to UN to gigi nolos ne sadi wach mar jopuonj SS ma iwacho no ketgi e internship to king'iyo chik ma jopuonj oseng'iye ni jopuonj indike yore adi ariyo japuonj indike yor permanent kata yor contract. To contract ahinya dhiga gi private schools sirikal ndiko jopuonj e yor mar permanent and pensionable mane gima jopuonj ong'eyo king'iyo kuom thuolo mar ariya ng'ini jopuonj mantiere JSS gi gipuonjo subjects adi miwinjo ka je ipenjo ni ok ong'eyo kata ntiere somo madhi mbele koni nikech Victor japuonj en dhano japuonj chalo daktari ma bende kata kobiro e class to kobedo motivated ok en ng'ama dang' idhi chun gi thuon ni koro iloro ne gi nyithindo e class ka ndong koro ging'iyore ang'iya japuonj kata mana sani wajoma nigi nyithindo matindo kata in tinde kidhi kanyo timanyo bende ka samoro kidhi omo nyathi to imosi japuonj maber japuonj chiwo nade ok idhi ne japuonj kijur ma kata kidhi omo report form bi tiwuoye gi japuonj maber koro japuonj ok en rombo mangi dhi kawo tichuno gi thuon magi emomiyo wawacho ni sector mantiere education duong' moloyo gik mineno jopuonj gi raise kende koro jopuonj gi nat nyalo bedo ni giwito opportunity mano onego bed ni gifix godo gigi nikech gima ineno sani koro nyithindo ikore mondo mi nyithindo odhi otim penj ng'ikruok mano obedo kinde covid kapok obiro sector mar somo osebedo gi ng'ikruok malach ma pod ok obedo fixed fully king'iyo ma ichaki biro e weche mag congestion nyithindo mathoth e class mola karombe miwinjo wawacho 100% transition koro king'iyo Victor tibiro yudo ni gains ma sirikand Kibaki ne oloso e sector mar education manyocha ngire mosenindo magoa noketo e sector mar education mama Tiang'i noketo e sector mar education nyaka nyocha sirikand William Ruto ni donji gik mabeyo mano osetimore ka giseketho te erokamano senior en aginga mane ma en go gi nato koso wamiyo koridore kaka noridre chon cha an gi problem gi nato an adonge ka nato tegno wuonwa mabathe ni luongo ni Henry Omololo Omololo ne jagoro mar nat Masiaya to gosiepne donga deya aneno gi kendo nayudo nafas mar bet samoro kuma gibetie ka gigo mbakni mag jopuonj wuonwa nohero weche nat makata higa mar 97 manato ywa strike malich anena dongo
ka chieng' moro kuma ne wadake Bondo obiro limo wedene moko ne wadak godo. Machiel kuomgi ne jaklasa, Nyasaye oket chunye kumo kwe, nosenindo. Ka wadhi mose to penjowa ni to Wahia bende kiny udhi e sikulu? To akone ni wake kik udhi, oyo kik udhi. Kik udhi, jopuonj ok bibiro, kik udhi. Ne en Jumapil. Oyudo ka NAT osebedo e strike karibu jumbe 2. To gi gimi wacho ni penja kelo Misori kaka ne Kupeto biro. Ema miya bedo gi to gi NAT sani. Nikech kane Sosion, Secretary General mar NAT, ma Sosion oredo, ma otimo gima joma tindo wacho ni bado anapumua kanyaga shingo. Ni neno gima ne serikal otimo ne Sosion. Mogole ofis, moket brother Collins Oyo. Ma bende japuonj Kisungu mathere ng'eny. Kendo bro koni kirado kode ni Bondo District ndalo moko mama na gien. Kende joma ni winjo duondgi kipujo mapuonjo Kisungu e primary school. Kendo bro wacho ni miya luor makende. Lakini nikech kaka ne serikal omako NAT mogol Sosion, magidonji ofis, chakre chieng' no pok abede gadiera ni NAT nyalo bedo motegno nikech lwet serikal ni ei NAT. Emomiyo kata an nyoro kanya winjo ni NAT koro odgo bade piny ni strike onge, to penjora ni to ka chieng' tich adek ka giwuok e bura gi TSC, apani tich ang'wen, to gin gi Kupeto to giwuok oko dichiel to giko ni onge gima wawinjore, mna wach achiel kende. Strike is still on. Tapenjora ni to tich abich gi ngeso gi kawuono ni to kara. Gin ne gibedo engaged machalo nade, to Kupeto bedo engaged machalo nade, ma gin to koro giwacho ni margi otimo ang'owa. Oselos gi dala reyo. Miya bedo gi to ni to dibedie mna ka kipenjoga ni nitie lwet dhano. Dibedie ni nitie lwet serikal. Mamiyo NAT koro wacho ni oyo wan ok wadhi e gomo. Jowa waseneno ka gigwa olos maber, moko gi pod wabro engage mondo watim ang'o, mondo wadog e klas. Ting'eni japuonj mapuonjo e sikul moro dala kaka koro Baropuk Primary School, manyaka nyoro saa 10 nyong'e ni strike nitie, moko dhi sikul, to nyodhi olimo wedene kamariga chae tie nam. Tidwa nodhi e sikul kawuono gokinyi nade. Emomiyo ana wacho ni NAT go bade piny, nyaka timie nonro maler ni to ang'o gir. Nikech okane gima ne giwacho mopogore gi gima ne giwacho tich ang'wen kane giwacho ni strike is still on. Okane. Kendo ang'e ni ang' nwamany mwalimu Oyue Kureka, Ken Mugapango, mondo achiel kuom jofwambo obed kode piny mondo winje ni to lokruok mage manobedie. Nikech adira makende en ni kana aneno mokwongo ka NAT gi Kupet obet kamoro achiel mowacho ni gibro bedo gi strike, na wacho ne ji e newsroom ni higni duto masebedo jafwambo ka weche mag NAT gi Kupet timore, pok aneno ga ka ji ariyo gi obet kamoro achiel ni giwinjore gi dwol achiel. Ma konegi ni ka jogi onyonore kama to strike ma jogi dhi timo serikal nyaka winj dwachgi. Nikech ne ene mokwongo higni mathoth malich mar jogi bet kamoro achiel. To kendo kachaka neno ka gidhi e bura gi TSC magi wuok magi bet gi press conference kamoro achiel, to chaka kone nyakwar Peres gire ni bwana kuma jogi oketone serikal nyaka hinyore. To karo monyoro to ni koro ni NAT wacho ni margi nitiere kaka gin bede koro mag gi gibo address administratively. Ing'eni membership mar NAT okaparie ni okaw gini maber. Nyaloso gi jopuonyo moko nyoro. An gi moko mang'eny wan kod gi WhatsApp group mopogore. Joma nwasomo go osiepe na wagoga mbaka. Tapenjo gi ni to makoro gomo to giwacho ni gin ng'amuku. Gin poko wache ne gini gomo no tema ng'owa orumo. Emomiyo awacho ni NAT nyaka dog chien mondo gipimne members gi ni tang'o. Kata bed mna ni NEC no go mbulu ni strike onge, to member mar NAT cha mapuonjo ragegni primary
nyaka ong'e ni to mwalimu Oyuni ere winjruok makare manyo bedie ni mondo jopuonj kik bed gi to nang'o ni ke bedie ni nitiere lwet sirikal e dok chien mana to dok chien godo ni. Erokamano ahinya. Kafaya kiwinja ng'e ni dwa miyo weche manyien un gi Vincent Otieno saa 3 mar okinyi ma kawuono. Gavana, wan kama dinya ahinya. Dibe ni nitiere lwet sirikal e ng'anyo manyo chungi mar NAT ni. Victor kama yeye Sirikal ogonyo NAT. Doctor. Yani NAT ogonye gi ginene. Ginamba ma je okelo to ok otieke. Owe mondo achop wiye. Owe mondo achop wiye en kaka defender. En ni ka NAT okotang to wabiro bedo gi NAT asili. NAT asili NAT dhi barore. NAT ni dhi barore nikech en thuolo ming'ene telo ka yom owuokie. To chiwo thuolo mar jok mamoko maneno ni koro interest gi ok bed represented ka mondo mi giwuogi. Emomiyo mana kaka Jay oselera no. Adir ma kendo ni chalo gima ntiere bad sirikal e NAT ka. Nikech NAT ni ema notueyo yuka. NAT ma notueyo godo ni. Koro chalo gima sirikal oyu gi NAT gitende masani ging'eyo ni nitiere kuma ginyalo ringo gi gike nikech ng'ama noketie wiyen ok nyal ng'ango mano nyalo lori to gima koro miyo jonyuol gi sekta nyaka wan koro walose wach ni matek nikech gigi mana kaka wasewacho ni gin gik mokalo jopuonj gin one component e sekta mar somo emomiyo kineno ka kinde mang'anyo nitie tiyudo ka jonyuol bende riwo ga jopuonj lwedo giwacho ni mana kaka iwinjo wuoyo ka ni jopuonj gin jok manyaka tim ang'o nyaka mi osara maber koro gima timore ni ka giamua mana kaka iwinjo wawacho cha ka giamua tiyudo ka gin gi backing kata mana doctors biro ka ndalo moko nong'anyo kuom thuolo malach to jopiny ne ni kodgi koro ka giwito opportunity monego bed ni giloso godo gigi to gikoni gibiro ywak bang'e koro aneno ni gimonego bed ni jogi timo nikech ing'iyo ni thuolo mar ariyo Victor TSC ma bende ndalo moko biro lose bang'e kaoga thuolo mathoth mar kedo gi NAT gi KUPPET kar kaw thuolo no mondo mi ging'i ni ere kaka ginyalo boresha kata gilos ngima jopuonj obedie yo makare iyudo ka TSC gi CEO masani ma bende osebedo kanyo kuom thuolo marabora Nancy Macharia mana ka gima nochwe ne TSC maparo ni koro sani be onego koro wuogi ndalo ne rumo imede to gima miyo sirikal mede en ni okedo gi jopuonj okedo gi NAT mi yudo ka oyware gi NAT oyware go ma chokoro podho godelo modhi neno ni kodhi to NAT bende bedo mayom koro magi sama magi timore sama TSC oketo maino margi mathoth e kedo gi jopuonj sekta mar somo yom bedo mang'eny nekech onego bed ni gitego sama NAT otegno sama KUPPET otegno kata dok mana kaka iwinjo wache adier mantiere ni KUPPET nokel mondo mi noked gi NAT mak mana ni gima ne gitimo ne NAT cha ema koro NAT timo negi nikech iparo ka ndalo moko ka NAT noluongo ng'anyo to KUPPET dhi ka gisebedo to gimbe giringo gigolore koro giwe NAT kendgi koro iwinja mana kaka ne gitimo ne NAT e kaka gimbe koro sani NAT notimo ne ginyalo paro ndalo moro ka giluongo ng'anyo gite to KUPPET oseluong kando guru osetimore State House koro giwe mar NAT but sama ne jopuonj noriwre ne loso gi duol achiel kaka ne NAT cha mane momiyo kaka iwinjo Jay wache ni ka ambe ka naneno ka NAT gi KUPPET oromo wang' achiel tawacho ni kwisha sirikal nyaka mi jogi gima gidwaro kamano Nyarawila wan kama tek ahinya owacho ni NAT nyowito thuolo maber ahinya mar biro gigi to mar ariyo ni dibed ni sirikal nigi lwete e weche mag ng'anyo manyorumo mar NAT ni ing'ene VOJ wasebet ka kwacho ka pile ni sasa ma ng'anyo luong tiwinjo ka sirikal chieng' mencha winjo ka CS manyien migoso wacho ni en ready for dialogue to nawacho ni ka koro emobro neno koro jomochung' ne jopiny to gi joma ntiere jok ma sirikal nie badgi nikech romo to nitiere gimoro amora ibro tiki ketang'owa e mesa lakini jogi moketi kanyo ero be sama ibete mesano tiyudo gik ma gitimo ang'owa ma gidwaro iwinjo ka KUPPET wacho ni wan ne waketo gik moko chiko gik moko 10 omiwa achiel odong' 9 ere kaka wanyalo
gine golo ng'anyo kokwayudo gimane watimo ang'o mane wadwaro. Nato wacho ni gin ne gibet ma giwinjore e conference margi. Tido gipenjri niya gik mane gipedho ne sirikal bene giyudi ng'eni nitie gimiluongo ga ni irreducible minimums. Gik mane giketo gi bene giyudo adier nikech sani kiromo gi japuonj mibet gi piny gi japuonj miwinjo shida manitiere mar jopuonj tiyudo ka sani sekta mar education aparo ni ere kama onego bed ni timo gimiluongo ni complete overhaul mondo wane ni to ne koth nochako gowa kanye nikech kata chik wacho mabe ni sirikal nyaka chiw basic education lakini kama wantiere sani be nyithindo yudo basic education nikech kanye neno kanyo ka Fredo wuoye wach mar infrastructure idhi kuonde moko kata schools go maonge nyithindo some tie yien kidhi ng'iyo teacher per student monego bed mar UN pokwa mit iyudo ka japuonj nigi nyithindo mang'eny molo madwarore kidogi ng'iyo equality mar education manyiso ni kaka ichiwo puonj onego bed ni en equal obed Mandera obed Rageng ni kuma owuok e dala kuchocho obed Chiando obed Gagra kuma owuoke obed ni en Machakos obed ni kanyo onego bed Marom iyudo ka kata Northeastern kucho onge jopuonj nikech security korido gi penjri ni to kara education mawueni be sirikal ochung' adieri chiwe nikech kade bed kata ni budget achiel kuom sectors monego bed ni yudo pesa mang'eny kabisa en education to onego bed ni kagiyudo pesa ni to TSC kochopo ni welfare disciplinary ang'o mar jopuonj gichung' onego bed ni unions kochung' to make sure ni ok mana jopuonj kende ma members gi nyaka skunde be perform kaka dwarore mane ka koro wawacho ni the education sector nitiere kaka ni e lerno to magi te onge nikech sirikal oketo lwete sama weche tek tiyudo ni ng'ama nyalo luonge e tok tent koro ng'ama nyalo luonge tok tent ni eminyiso ni sani yieuru mondo ukaw ma kawaloso weche u ting'eni wacho ga ni sami dhiro no dire minyalo kata yudo miwacho ni kata kane wawuok oko to kane wayie ni wagolo ng'anyo wani to wambe wadhira ahinya magik mane wadwaro ka watimo ang'o wayudo kata 50% wayudo kata 70% maparo ni gimoyuo nego wuog mondo nyis ji ang'o mane sirikal omiyogi momiyo ne gineno ni ng'anyo ni otimo ang'owa orum. Erokamano ahinya. Aneno mana press manye ogol kata press statement manye ogol nyoro bang' kuku maduong' mar National Executive Council manyo bedo kod romo margi nyoro wach mar CBA margi pod odiedo wach mar remittance to third party deductions te pod odiedo conversion mag jopuonje 46,000 mag JSS to PNP pod odiedo nyo wacho man ni osingnegi gineno goodwill mar sirikal ni neno ni gidhi timo mago te neno ka gima sirikal ogonyo nat koso nang'o nyakwar Mungajwang to somo mar Kenya ni koso nat nyalo mako koso nang'o nyakwar Mungajwang mano japinye mopenjo iparo ni somo mar Kenya ni skunde mag sirikal en elimu bora koso bora elimu wakawa yweyo kete mana kama niliona kwa Inolo. Ulikuwa unaamini utashinda? Nilikuwa naamini kabisa. Na ndio cheki yako na sasa itanisaidia. Ile nataka waambia watu wacheze hii ni kitu ya ukweli. Nilicheza kwanza nilicheza 3. Na nikapata pesa. Ndio hizi sasa. Yo, wanacheki moshi wanashtuka Kobo Master Mwaki na show bado mzuka guda ndani ya Hot 96 sika toka saa 1 usiku Master Lighter ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana kwa redio usiku minatoa msikie fiti alafu mlale poa tupatane baadaye hype grade Joe lie Hot 96.
Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin ako mama chaga ingwangine kaigere How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar mga jongo do kendo ma en kinde mar somo ote magi kaka jawinjo marwa ni mar ma en chenro ma onywando ji mopogore opogore, jawinjo, janeno kaachiel kod jowa mantie go e studio ka ma bende watemo fuono godo weche mopogore opogore ka. Abdalla Kani Katito wacho ni sirikal mar Kenya ne owuore chon kendo nyaka wayiere ni somo onego ket mokwongo nikech rieko wuok mana kuom jopuonj. Maka joma en gima rach ahinya ka sirikal pod tugo wi jopuonj. Brother Collins Oyo, with all due respect kaka japuonj, akwayo ni nyaka koro formalize communication strategies magnat wach mar press conferences muketo wagone uluongo ng'anyo tuchako wacho ni withdraw kendo notice mar ng'anyo one machine ni koni we did not receive it well. Maka juma pass this message to SG Nat. Okay, mano japuonj ndiko kamano.
maka juma oyawre waneno mana ka NAT ne milore amila. There was no point of bedo mandhem kendo gibedo maliet kendo gibedo mang'ich de gikawa ka mkondo achiel kende. I'm not convinced ni wechegi manyogi wacho ka ni sirikal has met them. Mano ote mar Abedi Odhiambo kauke county mano Siaya ng'isa kanyo ni mosna J Bonyo wod bondo wod japuonj sing erokamano ahinya. Margaret kawuok Kisumu apenjo ni to Kuppet ochung' ne sikunde mage to NAT bende ochung' ne sikunde mage. Gibago na nyithindo ka konya uru. Ramogi sikunde mag primary okoyaw. Ana wuok Nyakach Bodi primary nyithindo the school to duogo nikech olor. Okay, ma odhi Nyakach Bodi primary school. Mano chiwo ranyisi kuom sikul. Mane confusion nikech ing'eyo ni ka osebet kama a leadership nyalo wacho ni ng'anyo ochung' to jopuonj ok odhi. Mano nyisi ni nitiere yom e telo mar NAT nikech onego bed ni NAT kolando ni ng'anyo nitie to entie. Ka gilando no oonge. Koro kineno bagni machalo kamano taparo ni en gima koro keto questions mang'eny e telo mar OU. Nikech ing'e ni kinde duto iwacho ga ni ng'at man gi secretary kaluwore gi katiba margi en ni ng'at man gi teko mar luongo ng'anyo en secretary general kata mar counseling mano ka council national executive council osebedo piny. Koro confusion mineno nitiere no nyisi ni kata doko ni NAT no olando ni ng'anyo onge to jopuonj mane issues gibedo raised chunygi ni e ng'anyo. Kaka wanene gi Mosna Senior J Bonyo gi governor to gi Nyara Wila penjo na ni riwruok mar jopuonj ok nyal bedo achiel eka gibed gi duol achiel. Fred Osuru wacho kamano e ote mare kairo kamano ahinya. Victor oyawre nyinge en Felix Ojua Kaniasat Bije NAT ka pesa ni aguch NAT be uparo chien kanyo ka sirikal nowe ng'ado pes jopuonj madhi e aguch NAT manat nodwa podho. Koro weuru NAT oso iwe e buye. Erokamano ahinya. To VJ mane momiya wacho ni nyalo bedi ni nitiere kaka no wachne Collins Oyugi Lange ni kokutimo kaka wadwaro to abro timo nu kaka nwatimo nikech ing'e ni macha na membership mar NAT no wuok karibu jopuonj 300 gi wiye nyaka 1010 gi gimoro nikech no mi jopuonj option mar we NAT. Ing'e ni chon kanindikie puonj to nyaka idonje NAT kapok Kuppet obiro. To kapok Kuppet obiro to migi option. En mani koro kuma luore gi penjo ma jawinjo moro penjo ni to NAT to gi Kuppet to represent joma. Kuppet ng'enyne gin post primary. Jok manitie secondary, TTC, technical schools gi gik machalo kamago. Then NAT ng'enyne en primary. To kane option obiro mar inyalo donje NAT kata ok idonje no nombeko NAT ahinya. Then inyalo paro ka NAT koro serikal ok deduct pes jopuonj ma NAT noloro ofise mang'eny watimo sigana mang'eny kaka koro weg udi dhi loro ne NAT ofise gi nikech ok gichul. So magi mwawacho ni nyalo bedo ni mane kuma serikal nyocha kodi ogodo NAT moko ne brother Collins ni kidhi mbele gi gini to pari chien cha kuma nwatimo nwe gini. Emomiyo brother Collins nyaka wuog oko mondo pim ne jogegi. Emomiyo neno kaka japuonj moro wacho kanyo ni en no dhi sikul to yudo kolor nikech gikia confusion nitie. Nyaka los gi jogi motegno nyaka pim ne gin ang'o gang'o gere ma giseyudo e gigo manyicho gikwayo ka gilando ng'anyo. VJ ing'eni kati wacho gani united we stand, divided we fall. Serikal ok nyalo we mondo NAT gi Kuppet ochung' karachiel. Nyaka be divide nikech sami divide ne kinya penetrate. Ka gichung' karachiel kaka nyiche NAT oluongo ng'anyo to Kuppet bo luongo serikal ok nya manage. Koro nyaka no dir ne ng'at achiel gimoro matin mondo ng'at achiel owuog oko mondo weekend moro ni koro dong kendo. Dong kendo. Koro ng'anyo ni koro nene en mana mar Kuppet kendo. Mar Kuppet kende. Nikech kamano dipon Victor ni e serikal e NAT ka
ne chalo gima sirikal oluongo ng'anyo ne en owuon. Diponi nade ni nat sirikal ni nat ma sirikal ema no oluongo ng'anyo mondo owuond godo wang' jopuonj to gika ma sirikal wacho ni ok wanyal ng'anyo ne wan wawegi. Kamano. Koro jowege ng'anyo koro dhi mbele gi ng'anyo. Kamano ahinya. An Moffat kan Nairobi jopuonj onego dhi mondo chulgi nyaka gi demand for irreducible minimum kaka nyara wila owacho kamano. No to gibro ai girach no. Gibro ai girach. Machielo mais a striking nation. Moro bende wacho kind ni Mheshimiwa Tom Odege jagoro mar jotich mag sirikal bende nyocha owacho ni gimbe gidhi ng'anyo. Koro wachom kanye maka Juma. Ng'anyo go ng'eny. Kamano. Migomo duto ma dwaro meto mar osara ne jotich sirikal miyo sirikal medo nwa usuru. Kuom mano anadage ani ankis kawuok e Hancha town. Erokamano ahinya. Solidarity forever maka Juma tinde onge. Victor Yaore, I think Nat is joking with people. Onge tende mar bedo ma weth. Nyaka gibed very firm in their quest. No to gibrae girach. Ma is a regime ma okinyal bedo ma weth kaka Nat nen ma weth no. Ana kwayo mana jagoro marwa maduong' mar Kupet ne kama gimake no kanyo ber kodwa zaidi. Ma is an unnamed teacher. Wacho kamano. Otherwise, thank you very much for the very insightful program, especially on matters education. Ma gima dwaro gima waluongo ni wholesome approach. Thank you very much the media for always highlighting our issues as jopuonj. Elimu ya Kenya ni bora elimu, sio elimu bora. Kanga to yie kode. Ero kamano Juma Dongo. Kawatiko gini nikech nitiere thuok wach moro maduong' ndi mar pesa monego beni koro sirikal golo mar siro godo chenro mag somo e skunde mag kata kuonde mag tat somo kata mbalariany pacho ka ma osebedo ka kelo wich bar makakor kacha ma bende wabro mula nena bang' nyakwar mga jwang kara Mogi FM weche manyien adimba e laksa dek mar okinyi ma kawuono ose mana rumo kendo koro to en kinde mar gomba kama tuta ahinya wach machielo mosebedo ka kelo bagni e sekta mar somo en wach mar pesa ma sirikal onego beni koro golo kokalo kuom migepe mag HELB kachiel kod University Fund migao manyien mane sirikal no golo kendo wacho ni mane mabro konyo kama duong' ahinya mar diero jopuonjre e kidienje mopogore maromo bands abich te. Wach makamanya kwa Mogi Jwang oketo nyang'eng jonyuol mang'eny ahinya gi jopuonjre ma kamoro wacho ni lek margi madhi mbalariany samoro nyalo bedo gi nimo kata nyalo chope giko mare. Sirikal mar piny Kenya kokalo kuom jatend piny Kenya odiochieng' manyoro ne obedo kod thuolo mar loso kane otemo fuono gimomiyo nobiro kod paro makamano. Owinjana kaka jatend piny Kenya William Ruto nyocha loso e wachni kachiel kod jatend migao mochung'ne weche mag somo bende. We need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. A funding model that will not leave any child in Kenya behind. A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees. Mano kilikamaloka vilo ni Migos Ogamba ugoja kabolo nyocha winjo ka wacho ni ma ching manolanda gi no woni ma en wuod piny luo. Jatend piny Kenya wacho ni chenro mar siro somo nego beni keto maino ne e weche mag ngima japuonjre yango ni wantie kod jopuonjre mantiere kod dwaro mopogore opogore. Senior wan kamaracha nya gini pod bago nyaka kawuono sirikal ositemo gi kinda mar temo penjo gini Citizen TV gi Ramogi TV gi ute mag fwambo osebedo ka kelo ji mopogore opogore bed Higher Education Loans Board, University Fund gi ji mopogore mar temo pimo gini to neno ka gima gini pod ok donj. Gima miyo gini ok donje VOJ en achiel. Ang'o miyo nokele? Ang'o mane rach gi HELB mane nitie? Omiyo ni kelo gini. Mar ariyo gigi ng'isi gigo duto marach gi sirikand William Ruto. Katiba nokelo gimoro mane luongo ni public participation. Ma kapok itimo gimoro chokie pach jopiny mondo iwinj ni jopiny wacho ang'owa e gini to kata kidwarie to kawie pach jopiny mondo inywandie kanyo mondo jopiny bende obedie gadiera ni ma
to gima watimo ang'owa wang'eyo. Mage gik momiyo gini theko. Nikech gini nokele, nikech joma nie sirikal ne dware. King'iyo HELB e higni mokalo, ibro yudo ji mang'eny mabro koni ni ne gisomo gi HELB, to HELB no ema notimo ang'owa. HELB nyicho oseyaw ma VOJ ng'ata kane dwaro loan madhi sikul. Kitimo ang'owa tiyudo. Jumbe 2 kata 3 mokalo, HELB nyicho chako golo notice moro e oboke moko mapacho ka giwacho ni kijatij sirikal tidwa medori somo, pod inyalo apply loan kuomgi magimiyi ni somo. Ng'isi ni HELB timo ang'owa tiyo, kendo tiyo maber. Kotiyo ok kethe. Ok kethe. To bende chal mna gimoro makoro igolo NHIF tiketone. Nikech sirikandni dwa timo gik moko kaka gine magitimo ang'owa gineno ni ber negi, ok ni ber ne japiny. Nikech funding model ni, pinje motiye gin pinje miwacho ni basic education is free kaka nwawacho cha. Nikech sani achiel kuom jowetewa kanye wacho ni nitiere nyathi moro mosebedo kochulo ne school fees kane nitie secondary nyathi watne moro. To nikech koro nyathini ochopo kuma koro nyokalo penj maber, dhi e university oluongi, to koro nyathini band mokete en band mar joma ni godo. To ento no chiwora chiwa ni nyathini achulo ne fee nyaka form 4, to kosetieko to nong'e ni HELB dhi timo ang'owa dhi konyo. Koro nyathini oket gi penjo ka ni to secondary ni somo nade, to in to gimi jasonwa kane tid jasonwa ni jonyuol ni duto timo ang'owa onge. Koro ni dwaro no many barup sponsorship mondo upload barua mane jok mane sponsor godo ondiko. To na watne emano neno ni nyathi watna ni okalo KCP maber, an gi nyalo anyalo timo ang'owa, anyalo kawo to soma secondary school mana madala ma bende school fees ok ng'eny. Emano neno ni anyalo chodora mondo ami nyathini odhi sikul. To koro tikete band mar joma gono nikech iwacho ni no dhi sikul secondary, no kotimo ang'owa, no koriembe kata school fees dichiel. Mae momiyo ng'isi ni gini rach. Mar ariyo, sani nye weekend ka jo sirikal nyo wacho ni nyithindo go mondo dhi o review jok mane okete band manoge. Tikoni ni sami dhi timo review no to mi choices. Omi gik madiyier mami wacho ni in nokoketi ang'owa band moko negweni. Kidwa konyo ng'ato, ang'o mi konye tikone ni nyaki lumna ka. Ni kwadwa duoko ni gini mondo waketie band maber, to nyaki bedie ni tik achiel kuom gik mwaketoge. Gini ok winjre nikech nitie je sirikal madwa tiyo kode. Ni gini ne wakelo. Gidwa ni ndalo moko kindiko sigand Kenya, tindike nyinggi ni gini gine mane gitimo. Nikech VOJ ji mane koni ni giyudo HELB, kata HELB no ne niga pil. Ma kikwayo to komi miyudo tidhi tikone ooyo ana chalo kama. To bende nyi winjo ka Felix Koskei ma en chief of staff mar jatend piny wacho ni bende giseyudo ni ji mang'eny nyo keto gik ma miriambe iye kanyo. To ng'ato nyo penjo ni to Equity Bank chiwo ga scholarship. To Equity Bank kapoko chiwo scholarship toro ji e gweng'. To biro timo nonro mar familia makama. To gikoni nyathini to dala gika chalo kama. Gini kumiye to dhi konye. Ang'o manye mono sirikal? Nikech nyathi ka nyathi manotimo penj mo qualify madhi e university ae gweng' moro. Then iwinjo ka jo university funding to wacho ni gino no gidwa tiyo gi chief ga assistant chief nikech jogo jo mibadhi ni nitiere moko manye ji chula pesa to timo ang'owa to ndiko ni gigo. Ang'o miyo gini e tich ka ging'e ni jogi ne timo ang'owa, ne timo mibadhi aina.
So emomiyo an awacho ni VOJ gini en pach ng'ato to en dwach jomoko. Ok en gimokel mondo kony, en gimokel mondo chieng' moro kinde ko sigand piny Kenya to nying gi bedie. Nyarawila, wan kama tek ahinya. Weche mag somo puro bagni nyaka high education. Piny moko keto maino ne weche mag somo en piny ma kare ngimane mabiro neno ka gima koro lal mero. Ing'eni VOJ pile wasiko kako wacho kae ni shida ma Kenya ntiere godo en wach mar mibadhi. Tadiri kikuwuondre mibadhi emokelo gigi te. Sirikal onego bedni gimokwongo gitimo gimiluongo ni buy-in. To nyoro kana neno ka Migosi William Ruto notimo town hall. Nitie nyathi mano openjo kachacha ni to ang'o marach gi model masani. Nikech mane gima nonego bedni wan gi report mawacho ni HELB ni kaka ne wang'iye okoti. Koro ko okoti to watimo ang'o? Watimo gimiluongo ni public participation. Waluongo jopiny to waketo piny to wanyisogi ni gini koro kaka waseng'iye ma e report ma wantiego. To report ni wacho ni model ni ok ber. Koro model mane mwanyalo kawo ma wa replace godo ma ja Kenya ka ja Kenya nigi nafas mar yudo loan mondo tim ang'owa mondo som. Ing'eni HELB ni omiyo ng'eny ji nodonje skul kata jok mano kong'e ni nyalo somo e mbalariany kata technical institutions. Sani ni neno kata manche injo ka sirikal owacho ni ginyiso jo university no recall fee structure mane gintiere godo mondo giti gi machielo. Nyithindo mang'eny no gol wetgi piny mowacho no ok dhi e mbalariany. Mang'eny ginche wacho ni gidhi kata technical institution at least kuma pesa mar school fees ne piny. Koro ka koro mbalariany ni ji ok dwa dhiye nikech onge ng'ama nyalo chulo. To mbalariany wuon be ineno kata gima timre kata sani gin achiel kuom jok mane dhi e strike wasu ineno kawacho poko chul gi kia higni adi. Ng'eny gi sani kata kidhi e university kata technical college nyiso ja lecturer mantiere kanyo ni miya certificate ni mar KRA. Gibro nyisi ni be gikia kata ni chal nade pok ne giyudo. Manyiso ni kata ko manyo tich mar sirikal ok odhi yudo ni nikech ok en qualified en mana ni clearance form mar KRA ok onya timo nade ok onyal yudo nikech obedo deducted to onge pesa mabedo remitted. Koro yudo kaka magintiere kata HELB no ineno kaka tinyisi kata ni yudo HELB kata nok yudo HELB tinyisi ni mondo yud tij sirikal nyaka yud clearance mar HELB. Kanyo be mondo yud form no nyaka chul 1,000. Anytime idhi timo ang'owa midhi manyo clearance. Koro kae inyono ne jasomo. Koni ichak inyono ne japuonj mapuonje. Koro nyisa ni nyithindo gi kotieko to population ni watero kanyo. Watugi somo. Koro yudo kata funding model ni kata de bed mana ni sirikal tim town halls go adi. To kuku maro wachen mana nyaka waduogo mana back mondo wapenjre niya to gini no ochako go wakanye. To how can we arrest it kapok wecho timang'owa okethre nikech model ni to kineno to ken model matimang'owa kata university ni neno kata students mag university wacho ni gidhi on strike. Manyiso ni en model mok gitimang'owa ok donje negi. Koro sirikal din en a listening government to do wacho ni ok fine. Wane wawuok gi model nikech no weni wakiwa achiel ariyo adek. But ka wawinjo koro kaka ji wuoyo kata students ma beneficiaries ma direct to koro waduoge conversation ni to watim nang'o. Ing'eni kata finance bill ne wang'e ni dhi kadho. To kane wecho bet matek to finance bill notimang'o nobedo withdrawn. Koro kata mae be kotamore tiwacho ga ni you live to fight another day. Fred, sirikal pok onyisowa gima rach gi HELB ma osebedo ka tiyo ma osebedo kokonyo jopuonjre mang'eny e Kenya kama ngima. Kabup gikelnwa gima nyien. Victor, ing'eni ntiere we koro ami William Ruto advice. We wami. From 1995. Yes. Jay owacho wach mar public participation. To wach mar public participation ni chalo gima ne ok otime wachni. To gima ne mako dhowa ni jok mane obiro gi wach mar new funding model ni king'iyo jok mane oyiere e apud cha noting'o professors mag mbalariany kamoting'o mbalariany ma Nairobi to gi mbalarianye mamoko noting'o jogo ma nwageno ne nigi lony mar ariya
kaeto jogi outhore autha nikech dine gikawo public participation seriously, mane gikawo pach jopuonj mbalariany, gikawo pach nyithindo university leaders makoro nyo kwero William Ruto State House cha e weekend mokalo ni gini ok ti, ne gitamore. Kaeto mana kaka Jay wache gi Nyarawila ni chalo gima mibadhi nitiere mantiere ng'ama ncha ne chwalo gini. Koro jogi ok mi President William Ruto advice mar adiera. Koro gichuno wach mar education ni to gi funding ni gikele koro chalo gagi. Victor, gagi kigoyo king'yo jok matugo tuk gagi to yudo ka gagi bedo 4 to igi otuch te. Koro gidiro to waneni gini dhi lwar kumane. Iwinja? Nekech nitiere sectors 3 ma muhimu e piny ka piny. To ariyo chigni 3 gi te osetamo sirikand ni tayo. Mokwongo en sector mar thieth. Miwinjo Jay wacho ni kata mana wach NHIF cha bende kaka ne gibiro gimako goda men gi mibadhi mane ni kacha gi shift makori kelo ni bende omoko. Wach mar agriculture bende otamo gi king'iyo weche mag weche mag subsidized fertilizers gi mamoko. At least man education to kare ne ginyalo temi mak mana ni mabo otamo gi. Koro Victor gije Nyarawila kidhi indala to idhi kwayo owadu moro ndiga ni dwa dhi godo wuoth to nyisi ni dhi penj minode ma en yuori chakre chieng' no ka kindi gi yuori rach dhi chak loso kindi gi yuori nikech gima miyo nyisi samoro ndiga ni nyocha nonyiewo gi pes chamo ma wuon ndiga ni ok en to kodhi ahinya to wuon dala ni ok en. Koro sama jopiny nyiso William Ruto tineno ka William Ruto timo mana sinani. Ntiere weg jok manokelo new funding model ni ma ok en William Ruto. Koro en thung'e ga thung'a mondo thung' go jopiny. Koro los kindi gi yuori nikech iseng'eyo ni kodhi marach to dalano bende ok mar owadu. Nitie ng'ama nie gi duol kanyo. Koro chieng' machielo kik ichandri dhiro owadu kidwaro ndiga. Choma yuori direct. Choma shemeji te. Nidhoni shemeji abiro. Itima nade. Mae e gima nika. Tiende ni nitiere jok mokawo omino bad jatend piny e sector mar education. William Ruto jogi ok miye advice mar gima timore e ground. E sector mar thieth bende ndiye jok momino bade ma en nyise ni awacha kaka laki kata rach nekech Victor ipenjori niya onge japuonj moseritaya kata ngire kata profesa mora mora manyoni gi lony mani nyalo kel mondo biota sector mar education kaka CS machuno ni ne jaka kaw mana wakili maketka to king'iyo to kata mana minister mar education mano oket manyien ni podoling momonyo ugwok poko loso kaka gik moko timore mondo chiw otele okang' mambele kaka yande ni neno ngire magoa ne wuok kata mana Matiang'i timo to take charge. Kori winjo ka chuno jatend piny ni ema nyaka dhi losa put moro miluongo ni town hall eka koro loso gi nyithindo gik ma minister to gi PS mar education gi directors ministry. Yes, mane ministry kidhi jogo house kacha directors ng'eny tanda wuoya. Koro chuno ni ene manyaka obiyo apenji William Ruto president nyalo biro explain gimora mora ne jopiny kaka iolo gowi gi kaka itimo gini to mogik Victor nekech ing'eni kata mana Victor kata mana ot ka intiere kaka janyuol kata kaka wuon paro to kogik ma gimora mora mondo kata mana laro mondo yue to in eme nyaka yue laro no ng'eni tabu ni kanti odno nigi tabu to Victor ntimo gik madwa medo kaluwore gi gima nyiso ni funding ni fail. Ing'eyo ne king'iyo kata mana sigana manyo bedie media kor jumani jonyuol ywak bedo ni jeyo rwako koti maler kaka koro rwako ni ok ing'eyo kata olo kata koti ni ochulo loan mano ok ochulo ni je winjo maber bedo ni nyathi otere sikul mar academy samoro nyathi onwang'o sponsorship e secondary school nyocha nonwang'o NGOs moko ma nyocha ne chudo ni koro ka nyathi ni dhi e mbalariany to kinyal chune ni nyathi ni ya e family maber nekech wang'eyo
NGOs mang'eny makonyo gi jamoro bende ojitolea mang'eny Victor kata inine programs mang'eny makonyo nyithindo mondo odhi sikul. Koro sirikal mondo gol wigi e bugo kama giketie cha mondo gi accept reality mondo gi save sector mar education. Mana kar wiye kanyo no iparo ni kinde koro chop mondo sirikal bende koro onego nywanda no nena yore mag konyruok gi te. Wan gi basari michiyo gi governor, wan gi scholarship michiyo gi governor, wan kod CDF machiwo basaris ka, wan kod mar president ma bende ogolo ijalo godo weche mag somo. Gigi bedo ruore. Speaker ma National Assembly kokalo kuom barua mane ondik gi clerk nyocha ochiko ni dwarore mondo los lai moro mar chik moro manyalo yuoyo gigi mondo kel kanyakla mondo obed gimoro moriere tir. Iparo ni manyalo biro konyo ka wang'iyo weche mag weche mag somo e Kenya ni? Mae dhi konyo Victor nikech ing'e Victor bura bende biro yie gine joma loso chik kacha. Mane madwa kiweyo mano kende gine joma loso chik ing'e ni basaris gi bende gitiyo go kaka campaign iwinja. Koro chuno to biro chuno gini nyaka gibi gi yie ka jopiny orido nikech Victor ing'e ni basaris gi josiasa tiyo go kaka campaign. MCAs ntiere gi jok man ntiere jo black mana mane e diere ka mamiyo gima timore e CDF kende iyudo ka ng'ato ni kata mana gi nyithindo 200 to ene gi ng'at makelogi makose miyi to ntiere nyithindo 200 1,000 1,500 dok ne jogi magi bende nitie. To king'iyo tichaki yudo ni kwan nyithindo monego bed ni samoro nwang'o gigi basaris gi osekonyo Victor. Tiyudo ka ntiere samoro jok manyaka nochaka apply nyathini otieko to dhier pok oyudo. Koro aparo ni sirikal chalo gima nyiewo services ge owuon nekech ka ntiere capitation cha sirikal gole. Sirikal ochako keto omenda gi e basaris. Ang'o momiyo gini nyaka mi MCA mochiwe, governor nigi machiwo, MP nigi machiwo, to pesa gi te gin mag sirikal. Aparo ni kinde ochopo ma whether wajumbe gi biro dagi koda gi yie nikech achiel gimomiyo ni neno Wetangula nyochwale mapiyo kacha ni bende nche ne gineno pek manyocha Gen Z biro godo ma jo Kenya ema nche ne chwalo gini jogdano mosgi nekech Victor king'iyo tibiro do ka gini osebedo gir chumbu as much as basaris go setimo gik maber lakini do ka gibedo gige chumbu masamoro do ka luore ni ng'eri gi mojumbe maromo nade maka ok ing'eri to ntiere ng'at masamoro e niga ka higa oyudo gi ayuda as much as ni gigi bende osebedo ka timo tich maber lakini sa oromo maparo ni koro kik chako bed ga gulu moro mar basari to gi capitation fund ni education ka somo bed nono to pesa gi te sirikal ng'i kaka chulo gi somo bed nono. Erokamano Nyarawila. Speaker nyo timo gimoro ma ji ne ok gen, nobody expected ni speaker ne nyalo kokalo kuom office mar clerk gi barua cha. To gima ichaki penje ni office speaker role ma speaker enang business mar bunge ni elwete to koro en owuon en arbitrator. Ere kako nyalo kelo agenda to chako nyisogi ni timuru mondo kel mbele na chalo kanono. Koro mane gima nyalo pejo gima notimono to ber lakini nok onego wuok kuome. No onego bed ni en da migao mawuok kar sirikal kata dino winjore ng'eni bunge kachicha be ntiere kaka inyalo winjore tinyiso mujumbe moro ni kaw mae ithwal mondo indike ofisa inyisa ni ntiere gima kama midwa ni mondo itim ang'o mondo tim mondo ng'ato ting'e kata komiti moro ting'e kata sirikal owuon otim ang'o oting'e nikech kata chigni kabiro pod biro mane mbele ne. Koro en ok onyal chung' to wacho ni en kama bete ambe koro andiko ni mondo tim ang'o ni mondo mae kaka wajumbe otim. Nikech mano ok en role mare. To mane mineno kwasebet kowacho ga pile niya ok kata ni wapenjo wisdom mar speaker ma wantiere godo lakini aparo ni sani king'iyo bunge ma wantiere godo ma speaker mokwongo matimo debate en owuon ma speaker mokwongo machiwo ruling kokobet moko retreat. Koro miyo kata gima notimo ni be notimo nikech oneno ni pod en gi powers kaka mujumbe pod ing'eno timo gik moko kaka ne en ga mujumbe higni mane en mujumbe. Koro mano bonego be nodi link ema nowacho ni king'iyo chik masani kata kaka itayo weche mag bunge dino weyo either government side obiro gi proposal no kata committee mar education obiro gi proposal no kata mujumbe okel proposal through a private members
proposal tibiro go e ofise to wacho ni an gini no biro ofisa tagwedho koro ndiko ne clerk mondo dhi ang'owa e committee mar legal affairs for prepublication kata consideration ni en gima nyalo biro before the house or oken but kaka nondike cha to chal ka gima mane parone to nyiso wajumbe ni koro parona ni nyaka umbe koro timang'owa ukete chik ka gima ene majority leader at the same time or minority leader monego beni kelo gino to Victor gimoro bende kimiyo je mondo ochwal na wiye e CDF ni ntiere gimoro manyo timore ma bende inyo jonyuol sami winjo wuoyi e bursaries gi manyocha gisieko godo ni ka nyathini ni e constituency moro to osomo e constituency mo opogore gi constituency mo aeni ni ok nyal mi bursary kuom ranyisi ka nyathini ntiere Kasipul Kabondo we kitigi madala tigi makadara for example atigi makadara we awacha mora nikita jomoko wacho ang jomoko ne wani constituency wawani constituency A to nyathini oluongi kata mane sikul Kisumo ni koro janyuol kodhi manyo basarini tikoni ni as long as ni nyathini ni ok som karwaka koro ok nyal mi basarine kecho somo oko to kumanja no luonge to pogore mabende okine manyocha ne dhi manyo ne nyathini skul kuno koro magi nyisi chochni mantiere agulu ni koro en kinde maparo ni gini kata ko gole lwete jo siasa gi mondo mingini to ere kamonyalo donje mondo mi wabed gi somo manono moyuore mara komachieli man chief ondikni koni ruoth be kane ok winjiru maber ularo lo moro ma samoro ncha okoyalo maber kanyo bo chako kamano Fred kamano senior watim nango je kapok idhir senior Charles Odhiambo penjo niya I ask myself, why should Kenyans pay for any form of education 65 years after we got independence? Adieri be wagine nine no ka independence ne wan gigi kumoka dek ka odonjeni iluongo ni literacy hunger and disease koro sani 25 years later podwa wuoyo mana gikadi adek mane wayudo go independence wadhi mbele koso wadugo chien wasego ndamo mamoko to neno ka gimo ndamo wago chien mang'eny senior watim nango dibe ni en gima ber ahinya mondo gi koro nywange kanyakla gonje lwet jo siasa kaka Fred Nete mojiwo kanyo speaker neno ka gima koro oneno ne oganda jo Kenya gima jo Kenya sobedo ka gombo kuom ndalo mang'eny Basic Education Act wacho ni education onego beni bedo free and compulsory to government onego beni keto the enabling environment mar mondo mi gini ochop kare an gi penjo ng'amo dhi sikul political science 101 what is politics kaki pogo mwandu iparo ni wajumbe browe gini kata governors mondo dhi ni koro ni national government ema pogo pesa kanga monge gweng manyalo dhi mo wachi ni kawuono na chiwo basari en cha pogo checks mag CDF mag basari gi bentiji mjumbe katiba wacho nango bwana kato kentije kata en ma patron tene mo facilitate paro to ber adapani esta pasaris dalo moko no wache no bro chwalo paraina no kuma no chopege makia nikech pesa no ng'eny ki mede gi allocation mimiyo the education sector budget to nyithindo nyalo somo nono from primary to university Kenya ka okay shida ena chiela wajo kuoe nafase mwarito wate kuoe wate iro kamano Victor mano sikul moro manyocha ne ntiere ng'ato no yawo sikul moro gi wacho cha Baringo ma gate kende manitie to pesa to gikuno ga kai nyakwara mga jiwa mweche mag somo ka gimomiyo ne wakete maino marwa nikech en achiel kuom siro mar dongruok mar piny wadwa loko tanga matin jatend piny Kenya Dr. William Ruto igeno ne ibiro chako limbe mare mar tich e gwenge mag Kaluo ma timore kinde mabende jatend migawo manyien mochung' weche mag pesa kod jatend migawo mochung' weche mag teko pacho ka igeno ni bende bro bedo wegwelo e kinde ma jatend piny Kenya timo limbe mare ma ochan tim kochakore tarik 28 mar dwe mar 8 higani owinjana kaka moko kuom jotelo mag UDA ma wuok e gwenge mag Kaluo loso e wi limbe mar jatend piny Kenya Dr. William Ruto wan gi Lake Victoria makelo rech mang'eny nyaka Migingo Highlands Kenya ket ne jonam gik mang'eny kendo adwuok na president kamani ke cold storage plants e do Lake Victoria ng'eny mamago projects ma ene mokelo en owuon kendo pod ene molos nyaka sani mano biro konyo jonam gold gi oil minyati
ka president nyalo paro gik makamano makel machines madongo makonyo miners magolo gold piny. Obiro mondo mi ong'e Oyugis water project, mano project manosechako ber. Obiro mondo ong'e progress mare. Kuwuok kanyo to obiro dhi Homa Bay town mondo ong'e chiro mar rech kod Tom Mboya University mondo ong'e chenro madhi mbele, wan ga affordable housing, wan kod paya madhi mbele mochiegni nitie. Kowuok kanyo wabiro dhi ng'eyo progress mar Kiabuya Sindo Sori Road, progress mantiere. Kowuok kanyo wabiro dhi dala CS Mbadi. Ne nitie jogo ma joker miluongo ni jo Kenya Kwanza kaka obado ginigi to gi jogo ma bende ne jo Azimio. Koro sani ker oserwako jo Azimio, wan gi tim achiel. Omiyo jogo manyicha ne pod okichore gi chie ni ni kono kodwa, kono e odwa namba 1. Limbe mare nigi weche mag siasa Senior J Bonyo, Roslyn Obala kaachiel kod Governor Fred. Be nitie tiende? Tang'o monego jotendwa opedhna. Ang'e nitie bura moro ma kiling'ling ma jood bura mawuok Kaluo onego bed ni bedo godo motene limbe mar President Kaluo koni. Tich ang'wen. Jo UDA ahinya moloso kanyo, winjo gik ma gipedho. To ok gin gik ma wende itwa. Anto kane ber na VOJ. Gik moko ni koseyier ng'ato e ofis. Tikawo pesa turi keto gimoro ni homecoming. Konego bedie. Okonego bedie. Nikech omi nafas mar tiyo ne jopiny. Kidhi ga lemo All Saints Cathedral kaka dhiga ka Nairobi ka. Kata kidhi ga St. Michael's and All Angels Pro Cathedral Bondo kaka dhiga. To gaga simo ne Provost Canon Evans tikone ni Canon anto kawuono tabiro lemo tadwa ni sama service orumo. Ket lweti. Tilam na mondo tijini maber. Ne jopiny. Titieka. To nyasi makori keto magi mora sani VOJ kidwa manyo ndege madhi Kisumu kochakre tich adek to kiyude. Kech opong'. Kidwa manyo kar nindo Kisumu tich ang'wen tich abich ngeso kiyudi pong'. Aloso gosiep na moro e weekend ka utiyo State House. No kona ne unajua serikali iko Nyanza kutoka Wednesday jioni. Sasa mujipange vilivyo. Nikech gin gidhi Tuesday. So tije duto te mag serikal dhi Kaluo. Ng'ato bro wacho ni ber nikech koro chumi ohala osiepna manose nindo Washington akumu ne wacho ga ni inflation koro bile gweng. Kidhi e duka ga 1,000 ni manyo change to kiyudi. Nikech jiteni ga 1,000. Ber. Lakini oken tim maber ni ng'ano moyier mondo tina serikal. Ni dwa timo gik moko ka homecoming go. To nikech koro idhi time. Limbe ma jatend piny anapani nitie gik monego penje. Moke mokwongo modhi Kaluo. Mapani ang' obed mar adek nyaka nokaw telo. To kila saa kodhi nitiere gik mosingo, nitiere gik moyawo. To tok koseyawo gi tok kosesingo gi to ng'enyne ok wawinjga humbgi. Inyalo paro liend min senator Prof Ojienda Wuod Mwalimu ka MP ma Ugenya David Ochieng. Okone Felix Koskei. No kone ni joluo gi ohero president malich. To gimoro achiel kende machwanyo gi serikal ni en ni ka president obiro ka to wacho na bro timo to yawo moko to tok kosea to gigi ok timre. Kone president ni mondo wane tim e gigegi. Nikech ang'e ni kendo pod obro singo. Nya winjo koloso kaka Mega Butere. Nyo chako singo mang'eny. To serikand ni onge pesa, piny Kenya onge pesa. Gik misingo mang'eny gi ibro tim gi pesa moa kanye. Emomiyo an kata bed mana ni jatend piny dhi kuro ber ndi. Jatend piny ko bire gweng'u ipae ndeche kuon ang'e ni kaka Magunga Giri nitie kuonde moko ma kore dhi losi. Kata Kambadi. To penjo maduong' en ni gik midhi singi, midhi wach ni tutatenga tutafanya. Bende budget no oketgie. Nikech inyalo paro ni budget ni nyiche kogo wiye. To jowa kaka iwinjo kaka je giloso ikoni gibro bedo gi wish list mabor. Gik ma gidwa ni stand piny otimnegi. To gigi bro kone gidi tutafanya. Lakini pesa mitimo gigo to onge. Koro iketo piny japiny gi geno to tim to onge.
Mar ariyo, teko mar jasiasa en keto geno kuom jago kura. Tigene jago kura mariek bende nyaka penjo ni to gini ibro timo nang'o? Kik obed lep nyakeno. Anto penjo na en achiel. Obado sirikal owacho gimoro kama important. Ni ande ni chantie jo Kenya Kwanza ma gin jot gi jatend piny to gi jo Azimio. Koro sani orwak gi e tim achiel. To kata korwak gi e tim achiel, nyaka ne William Ruto chamuma waseneno pogruok mang'eny kaluo. Kaluore gi weche miwacho ni ng'ane ja UDA, ng'ane ja timang'o. An daher neno ni ka jatend piny ochopo kaluo to wang'isi achiel mag gigi. Nitiere kuonde ariyo madwa wacho. Mokwongo en county na Masiaya. Deputy governor mara William Oduol Denge pok odok e ofise nyaka ne Senate rese e dho Nyanga. To nang'o pok odok nikech iwacho ni jo UDA jo Kenya Kwanza manotimo ang'o emanodok e ofis. Diber ka koro nikech kata gavana manyoro na nyicha na neno kano kwedo wach broad based to nyicho puoyo nyotiyo gi kisungu kanyo malach kabisa. Dan neno kaber ka duok tich makawuono kata poni kiny William Oduol odok e ofis kaka deputy governor Masiaya. Mar ariyo e gimariwo gandawa miluongo ni Komker. Waseneno ka nitiere kweth ariyo. Achiel iwacho ni mar jo UDA, achiel iwacho ni mar jo ODM. To kendo kaka gioperate ibro neno ka mar jo UDA, jok manitie serikand UDA matimo ang'o mapuonjo. Kiwacho mar jo ODM ni to mar jo ODM ni tibro neno ka jo ODM ma Kisumu matek tek kaka Adui Nyangeria matimo ang'o ema bak gi yab. Ada neno ka jodongo gi obet piny kamoro achiel mukoni ooyo. Wan koro wan jodong Luo wate. Wadwa timo yiero manyien mondo wane ni ker mar Luo moko chung korka siasa mora mora en ng'a. Nikech ang'eni gimibro ng'i malich en jaduong' mane piny Luo madhi rwako president. Malich ahinya. Nyaka ang' notim nikech inyalo paro ka ndalo manobiro mokwongo Siaya nwa kete kaka achiel kuom jodong Luo. Jo Homa Bay bende ang' nodwa kete jaduong' mar joluo. Akia ni en nyandiko, takia ni en odungi. Kama ogik madwa kelo Nyang' to gi Karoli osebedo ka gwere Suba South mok modhere pi. Karoli osiep jatend piny, Nyang' to koro ero tiyo na jatend piny. Na winjo kamoro kada nitie Nyang' golele. Akia ni bro chalo nade ni ng'ama bro rwako jatend piny. Adi ber na kapok jatend piny odhi to gigi duto wabede achiel kaka oganda. Warwake kaka joka ng'ato. Tana onge gi wach. Erokamano. Nyarawila. Piny te biro ng'iyowa kochakore chieng' tich ariyo, tich adek, tich ang'wen nyaka Jumamos. Ng'eno kata chakre tich ariyo nikech chieng' unveiling mar baba kaka AUC chairman candidate. Tang'e ni kawuono wajumbe ma Nyanza biro bedo gi kaput margi ka giwuoye ka gipango limbe mar Migosi William Ruto. Apa ni buchgi ni ka gibete ka giwinjo wa tapa ni giwinjo gik masini owacho gibede ni agenda on the table mar bura magidhi bedo godo kawuono mondo mokwongo waume dugwa ka Migosi William Ruto dhi kanye Nyanza. Giwuoye achiel nikech koro sani onge UDA kata ne ODM wacho ni gin pod gin opposition to gin tiere but serikal to sani en adi en achiel magimbe giseyie ni William Ruto e president mar Kenya. Mana kaka ni winjo kane giwero ni Uhuru president mar Kenya. Uhuru rais. Koro sani giseyie ni William e ang'owa rais. Mar ariyo na aneno ka ntiere wish list manoket maduong' ahinya ma wajumbe wa kata leaders wa makocha dwani mondo William kobiro to tick box mar gimora mora magitimo nade magidwaro. To iye kanyo be onego ging'iye ni to chik ma wantiere godo nitie gimomiyo achiel kuom jok manodhiro chik manyien ni ma Raila Amolo Odinga gine jok manodhiro mondo wabed gi devolution. Nikech gima neno ka katimre ni sama sirikal maduong' biro to ikwaye kata gik manitiere county machiko miyo teko ne county mondo tim nade otim. Ibro yudo ka gimora mora makata county onego tim sani ni wish list mar William Ruto.
Omiyo nyaka gipog mana mokwongo mondo ging'i ni tang'o ma sirikal maduong' onego tim. Tang'o ma sirikal mar kaunti otim ang'owa onego tim. To machielo ok owacho ni ka UDA gi ODM tiyo kamoro achiel to koro accountability mar leaders wa be koro iketo tenge. Nikech pile pile wasebet kwa wacho kani ka gima ntiere mainyo counties wa kata mainyo leadership mar Nyanza en mibadhi. Nikech wago siasa mar opposition makata wan wawegi wan gi mibadhi e kindwa to wago ga sirikal maduong'. Omiyo sani ka koro sirikal maduong' gi mar ODM wuoye achiel. Wawinje sama buche gi nitiere be ni county makama kama, mujumbe makama kama, MCA makama kama onge gima timo. Omiyo sani koro nyaka wa hold ji to account. Sirikal to biro to biro dhi. But unto samudong cha accountability nyaka bet ang'owa ni nitiere. Koro kata sani Migosi William Ruto dhi chako wuodhe gi Migori. Isaneno vita mang'eny mosebedo mar leaders ma Migori gi jo sirikal. Sani wadwa neno ni to be gidhi wuoye dhok achiel. Koro Mheshimiwa Masara, Nyamita, Ochila yako gini ni koro gidhi rwako William Ruto e achiel. Gidhi rwako Jakom e achiel. Nikech Jakom ting'eni kadhi sani to kodhi kogo siasa ma local. En koro sani kodhi bet kacha en ja continental. Omiyo sama entiere no be kik ochak ywaru e microphone ni ng'ama udwa winjo mar Jakom dwa winjo duonde moingo ng'ama chielo. En sani koro miyeuru reference mar continental. Koro ji nyaka twang' suit orwako picha gi machiegni gi Jakom. Governor Obado ng'isa ni saa orumo kaendi to gini nonego bed ni wadhi godo nyime nyaka macha to ng'acha. Limbe mar President William Ruto ni goye wiye. Ang'o Obado dwa rigore ne kinda gi Ruto. Kinda gi Ruto Obado rigore. Aparo Victor gima ni ka en jatend piny dhi Kaluo en gi ratiro mare mar dhi kamoro amora e piny Kenya. To gima je wacho ok onego wabed abeda gi liet moko maonge gima konyo godo ji. Jatend piny ka biro en jatend piny. Kako dhi Kenya e kaka nyo en Busia kaka ncha en Busia dwe mokalo cha en kaka Mega, nyocha en Mombasa, gi kuonde ncha en Meru, gi kuonde mosedhi. Ok apar ni mae dhi chenjo kaka local politics gore Kaluo. Nikech ok apar ni dhine Kaluo dhi miyo koro jok mancha ne nigi lemo mar bedo gavana kaka Nyamita gini Migori ni koro gidhi weyo. Wendo en ng'ama iwuondo wang'. Iwuondo wang'. Makmana gima nyaka wang'i maparo ni ka jatend dhi piny rwakwa miye maber mano jowa dhi miye nikech sani koro lwasi ber to wang'i ni mae limbe ne mar adi mobiro. Gik manyocha no promise e higa 2 mokalo ni en ang'o mosetim nyaka sani mochopo kare. Weche mag fisheries kata kidhi Kisumu mane timore Kabonyo Kanyagwal. Wach Kuruso Indam. Nyocha ka ntiere flooding mancha ne timore ka nyewa wuoye wach oula mancha ne ywero jowa. Wach mar chudo mag jopur niangi. Wach mar chudo mag jopur niangi. Gin gik ma wasewuoye. Nekech ing'eni sama wawuoye ne Victor sirikal onge pesa mano mokwongo. Nekech finance bill 2024 no odiro oko. Koro mbaka ema dhi gore. To aparo ni mayino maduong' monego jotelo yudi osiepna John Mbadi wandaye gi gik mamoko. Waketie mayino nikech ka ntiere gik mancha na otamo jogi timo kinde manyocha gin minority leader gi gik mamoko gi. Koro giyude thuolo ni magi nyalo timie gigi. To mogik en ni kaluwore gi katiba omenda kata projects duto te nyaka ketie budget. As long as nigi onge budget as long as nigi wang'adi mana matin e budget mar hik manyonge mokalo cha milion 300 noket mar nyiewo feri mar sirikal. Akiani gini be nitie dong koro mane chik motiyo godo dong moro ni ncho wete koro emane monego wapenji ni to be pesa Supreme Court nong'iso sirikal noyudo loch donge macho ni koro chik moro cha ema pod watiyogo mar 2024 ni donge mane obedo withdrawn ma budget mar 2023-2024 noket kasre feri donge mawacho ni mane makoro active sana koro kanye monego beni koro wapenjo ni to pesa no be notigo koso nena kanyo to noko bedo dispersed. Nekech Victor mogik wasega wacho ni jatoko ok ng'ong'ne kendo
asenuoyo William Ruto en jatoko to mheshimiwa Eddy Komondi Anyanga mabende wa bende biro wacho ni jakalam wuon kalam ok piem godo koro en wuon kalam koro waparo ni wan gi thuolo maka jomoko ne wacho ni joluo ni opposition emomiyo maendeleo ok nyal biro sani koro ng'at motenore gi jatoko en John Mbadi mantiere e treasury kacha kata doko ni parliament tema nyaka timang'o but ntiere leverage man kaka president kubiro gik makobiro kaka president kaka jatend piny to nyalo wacho ni timre to timre koro mogik Victor ntiere project manochakore e sirikand handshake ntiere aparo ni magi gik ma kapod ok wachako moko manyien minyalo chaki to gik gie kore tiweyo wawuoye gi jatend piny ni mane Uhuru ochako ka to gima moko mancho chake higni 2 mokalo otimie kapok ochako golo singo moko mag manyien wakuongo atieki kata 2 ma kai 2027 chopo to aneno ni jatend piny nyocha nobiro to timo ma kopogore gi mano taparo ni ginene warwak jatoko erokamano wach mari mogik mar wako jatoko aparo ni wach mar mogik chigni dwa matenore gi kama wawachie nat gi jogo mantiere migawo mar puonjo mondo mi ochiw ne jonyuol wach maler ne kita neno statement mabende ochiw gi riwruok mar teachers pacho kae minyero mokalo ka giwacho ni gin ging'eyo ni sikunde iyawo kendo nyithindo nyalo mana bedo e lwedo ma e lwetgi maber ka gini e sikul tiende ni ntiere rochruok gi bagni gi duodni gi tuomruok mar gik mang'eny mondo mi jonyuol monego bed ni iko nyithindo ong'e ni nyithindo iko godhiambo ki nyithindo donjo sikul kanat bagni to giwe keto nyithindo e bagni Victor erokamano Nyarawila anaparo ni abro kawe gi activities matimre kochakre kiny mar unveiling onego aparo ni onego bed ni wawuoye wach tapani sawo ng'adowa aparo ni jowa koro ng'i mbele aneno ka sani sama wach mar Raila dhi AUC to succession mar mar chama mar ODM bonyono aparo ni mondo jowa ka gine mano to giket baba mondo mi wabed kapod waywaye gi politics madala gigo siasa gigo ka ging'e ni koro vacuum nitiere kanyo mondo mi en be kiko yudre ka pod oyware gi gine mag MCA kia mar MP kia ng'ama dwa gine chama mondo wang'i mbele to jowa ka wuotho mar William Ruto chako tich adek gimbo nego ging'e ni to ka William Ruto biro siasa moro manjo keto makoro ni kwedo wadu kabisa chako timang'owa orum sani koro wang'e ni wane achiel nikech wacho ga ni maendeleo to timre mana gi good political goodwill sani koro wawuoye broad based obed ni en broad based mok ni en mar dhok to bed ni en broad based mar ground broad-based corruption erokamano ahinya broad-based nitiere wuod sia moro manya winjo ni en director manyien mar broad-based makamu wa makamu wuod asere erokamano ahinya wach mari mogik senior erokamano sirikal ne ogolo chik ne nyithindo te manoluonge mbalariany mondo odhi e mbalariany ne en herona nikech ang'e ni nitie nyithindo moko mapod ni dala mapod rito ni nyaka giyud barupe ka nitie nyalo to gidhi gichak tim registration kigibed dala ni pod girito barupe go gibro luwo kendo bro bedo mayot luwo ka in e sikul moloyo ka in dala ka nitie yo ma nyathi nyalo dhi godo sikul mbalariany to yiene kata mondo sire mondo dhi odonje ochak timo registration somo ber somo kelo roko erokamano ahinya onge mich maduong' moloyo ma janyuol e piny masani nyalo mi nyathi mopogore gi weche mag somo ber makelo konyruok nyakwano Mogajwang' e weche mag somo Cleophas Oluoch gi tim mar mbakro bro bedo kod Zablon Awange ma jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumu County kachiel kod SG mar NAT National Brother Collins Oyu ogeno bedo kodgi bang' kinde manok kende nyakwano Mogajwang' gin mana weche mag somo e mag dogo emba ka in gi penjo moro amora ne ni chomo Collins Oyu gi penjo kata owadwa Zablon Awange gi penjo ka kamano kiny bere jatend ODM Raila Odinga ibro sidhe ayanga kaka jachung' mar piny Kenya laro ko mar AUC ma wach ma bende bro bedo gi weche mopogore kaka jowete wa oselero nyakwano Mogajwang' ka kamano riti ma kawuono bedo uru odiochieng' maber nyaka dwe manyien mar 9 ng'wono ma Nyasaye obed kodu kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai
Enjoy all your back-to-school essentials on fully stocked shelves. Best deals and offers on all your back-to-school essentials. Cushion for all your parents' and guardians' pockets. Because we're big on you. Naivas saves you money. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festa, la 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 Festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture. African banana, coconut and samba, can get on the reggae. Dancehall Kamakosa, dancehall Afro Jam. La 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono angolo pa moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala.
pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Okinyi majaber nyakoro moge joanka moromore mintie dakika osekalo 10 tok saa 4 mar okinyi. Wan gi weche mathoth ahinya moiko ni okinyi ma kawuono to ahinya kotenore kod achiedh nade mantiere sekta mar somo. Okinyi ma kawuono nitiere grube ariyo ka wanyalo wacho kata riwruoge ariyo man gi paro ma opogore. Mokwongo en riwruogno mano mar NAT mag jopuonj mano oselando ni ng'anyo margi monego bed ni chako onge ng'anyo madhi bedo kendo jopuonje odonje sikul odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo nitiere ng'anyo ma pod olani dhi nyime mano mag jopuonj mag KUPPET. Nyaka sani sama walose ka achiel nyakoro moge jwang' kod KUPPET e kaunti ma Kisumu. Wadhi ture kod jagoro margi kaunti ma Kisumu mane bade ma Kisumu Zablon Awange mondo mi okonwa ni ento onene yo machal nade ng'anyo monego bed ni nyaka sani onego bed ni odhiye wada winjo pache kaeto bang'e ang' waduog chenro ma wantie godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Weche thoth ahinya to ahinya gigo mar bedo ka walose kawuono wan ka kod jagoro maduong' mar NAT Collins Oyuu. Wadani mondo wawinya ne pache kotenore kod paro gi duto mag ng'anyo. En ang'o manotimore odiochieng' manyoro kata odiochienge mokalo motelo ne gigi duto. Motelo ne mae nyakura moge jwang' asekoni welo madhi bedo go kar ka ng'ami gi thuolo bang' winjo duol jopuonje mane ntiere odiochieng' manyoro ka gitwak kod jofwambo. Kama en kaka ne jagoro maduong' mar KUPPET loso kane gilando ng'anyo margi ni podhi nyime. Having been seized with the demands that the union presented, only addressed one aspect which had been presented as an item and left the entire 9 other issues not addressed, having deliberated on the matters thereof, which included taking note that Teacher Service Commission, having been seized with the demands that the union presented, only addressed one aspect which had been presented as an item and left the entire 9 other issues not addressed. This council decided to vote that the strike continues. The NEC has therefore today, the 25th of August 2024, agreed to withdraw the strike notice action, which was elapsing by midnight today, 24th. The Commission has already promoted 51,000. As we spoke with them on 21st, they have already promoted 51,232 teachers through competitive interviews, and the process is ongoing. Nyakura mogi jong mane kaka ne jotelo mag riwruoge mag jopuonj mopogore opogore loso e pacho kae kendo ka warango nyaka sani ng'anyo mar KUPPET ntiere nyime kendo wadachako e county ma Kisumu ir japuonj Zablon Awange ma en jagoro mar KUPPET bade ma Kisumu kaeto bang'e ang' aduoge studio kar kae ka Collins Oyuu bende osedonjo kod studio kar ka mondo mi waparo gigo mano wacho odiochieng' manyoro chung mag jopuonj gin mage. Japuonj Zablon Awange oyawre kendo machiegni kwantiere kodi kanye studio ma Kisumu. Nyaka sani ng'anyo mag jo KUPPET nitiere koso oyo
Erokamano Cleophas. Ng'anyo mar jokupet sani osechakre Kisumu County. Ji osechokore Kondele, wadwaro wuotho koa wuok Kondele nyaka kamoro miluongo ni Prosperity House kata Huduma Center, kama wadhi chiwo proper memorandum to the Regional Director mar Education County ma Nyanza ma ngima. Koro kata kawuoyo kamae, piny ma Nyanza gi piny mar Kenya mangima, jopuonj mar Kupet osechokre kuonde mag onego gichokre, gisechako ng'anyo. Ng'anyo mwatimo kawuono ni is a protected strike. Protected strike en ni waseluwo chike duto monego bed ni iluwo. Nowa register kaka Kupet kokadho kuom jagoro marwa mar Kupet miluongo ni Akelo Misori. Nowa register dispute gi migawo mar somo, Ministry of Education, tarik 12 dwe mar 8. To kane ochopo tarik 19, nowa chiwo notice of a strike. Mano nwawacho nwadhi ng'anyo ka ok omiluongwa to wawuoyo. Kata kamano kane migawo duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC noluongowa, gima ne giwuoye en gimiluongo ni second phase kende mar CBA. To nwaketo ng'ur mwa mang'eny, nwaketo grievances mang'eny gi ne kotimo gi CBG full implementation, ok en wach ma second phase kende. Nwawuoyo concerning promotion. Jopuonj mang'eny notimo interview, to pesa 1.5 billion nonego bed isolated moketi nidhi timo godo promotions kata idho ngas ma jopuonj nokomiwa. Jopuonj mang'eny mano succeed kata mano kadho interview no komi promotion, kaseti duol ma TSC pod rito mondo migi omenda mar promotion. Koro nwawacho ni kae miyo jopuonj mang'eny bedo gimiluongo ni demotivated, gionge siso mar puonjo. Then nitie pesa ming'ado jopuonj miluongo ni third party deductions. Mae en pesa ma japuonj okawo kata loan e bengi. Tiyudo ka pesa ni TSC ong'ade to kane. Dweche 3, dweche 4 sani, jopuonj mang'eny pok nomi pesa gi mane gikawo ne pok otere bengi. Bengi nokawo jopuonj gi botero kamoluongo ni Credit Reference Bureau, CRB. Nigi ok gin jok ma inyalo mi trust kata koro ok nyal mi loan kamoro amora. Jopuonj mang'eny manodhi manyo osara nokoyudo nikech bengi gi nokawo osara no to kano kaka loan deduction, to ndiko ni jopuonj no medi chulo pesa moko. Seche ma wawuoye kame ka skul oyaw, onge evidence ni pesa no osechul. Jopuonj pod nie CRB, to jopuonj mang'eny pok oyudo msara no. Then nitie third party deductions mek NHIF girigi be pek no chul. Then nitie wach ma medical cover ne obedo reduced. Japuonj no manye gimiluongo ni medical allowance to miwa gima medical cover. To capitation ma medical cover no obedo reduced. Magi duto be pok seche ma wuoye kodi ni otim ni miwa full medical cover kolingana gi pesa mano mawa. Jopuonj JSS no ng'anyo. No wuondi gi kane gi ng'anyo ni biro ndik 46,000. No chachi bo man 20,000 mondi, alafu pesa bo man 26,000. Majatend budget ma parliament no wacho ni pesa osebedo isolated for that purpose. Seche ma wuoye kodi gi, jopuonj ma interns go onge kata chiel mose yudo barua. Koro wan kaka jokupet wawacho ni ng'urwa ne ng'eny. To kuom ng'urwa no gikawa chiel ema gi isolate gi luongo ni CBA, to en na phase 2. Mara riyo onge timeline momiwa. Then nwaneno kati giketo gimiluongo ni conciliator. Conciliator no iluongo ni Muli, my chief industrial relations officer. To no yiero ng'ato miluongo ni Richard Litaba ni emodhi owuo kodwa. Wan nok watamre wuoyo nikech wawacho ni wan kaka Kupet ok waluoro wuoyo, to kwabi wuoyo kwaluoro. To kata kamano kata koseket conciliator no ne onge timeline. Nokonyiswa ni kae wabiro romo karang'o, gigi ibiro tim karang'o. Koro waneno ni mae onge fidelity, faithfulness on these talks by duol mar ndiko jopuonj miluongo ni TSC ni. Koro wawacho ni nikech ng'anyo ni noseluwo
structures monego bed ni luwo. Mae ndiko barua ma register dispute gi migawo mar somo, wadhi kendo wandiko notice mar strike. Mae en ndege mosechako dum. Ndege kosechako dum, nosechako take off. Ok inyal wacho ni korie engage reverse gear. It will be catastrophic. Nyalo kelo masira mathoth. Koro ng'anyo ni nyaka wacho ni jopuonj emo demand. Koro kanye waromo nyoro Sports View Hotel kaka organ maduong' e Kuppet miluongo ni National Governing Council. Nye wagoyo ombulu kanyo ka wanyalo endelea gi ng'anyo kata wanyalo chungo ng'anyo. Ai, ero kamano. Nye wagoyo kura ba ombulu 68 prauchiel gaboro onge kata ng'ata achiel manyo wacho ni kik wadhi e ng'anyo. Ero kamano. Koro sani japuonj seche ma wuoyo kodi ni jopuonj sama wuweni wuok udhi e ng'anyo koso ng'anyo ochungi nikech wan gi ng'ur, wan gi grievances to wadwaro no miwa timeline gi sirikal. Sama walose ni wikuru usewuok udhi e ng'anyo koso nikech ayudo ote achiel kuom jopuonj mantiere kaunti ma Kisumu, Derika Omondi, wacho ni wan waluwo mana wach ma jagoro awange dhi wacho ka wantie Kisumu, wasechokore kondele mano mar ng'anyo. Sikunde yaw mag sekondar Kisumu koso lor gi sani. Sukunde sani seche ma wuoye kodi ni skunde olor te, onge kata japuonj achiel mosedhi. Shida maduong' en ni jopuonj moko dak e skunde mek boarding gi. Koro wasewinjo wach kuom principunde moko ka wacho ni jopuonj obed gi bura kawuono. Wasekwero bura miluongo ni staff meeting. Wakwero gi ni staff meeting no ok nyal kete chieng' mwatime ng'anyo. Wasekwero jotend skundego ni kik wan winji ni nitie gimiluongo ni staff meeting. Jopuonj be kik dhi ni madho chai e staff room to kata tiyo gi jok miluongo ni BOM. Wasewinjo ka ji wacho ni jonyuol oteratera nyithindo e skul. Wadwaro nyisogi ni an awuon an janyuol, jopuonj go gin jonyuol, gi bende onge kata japuonj achiel mosetero nyathine e skul. Koro seche ma giwuoyo about jonyuol kik wigi wil jopuonj. Koro wawacho ni nitie skunde moko mane jo klas 12 ne timo holiday tuition. Mano ema kik bed confused ni nyi skunde oseyaw. Holiday tuition nyorumo. In fact it is illegal. Nyorumo teacher beach. Teacher beach. Seche ma wuoye kodi ni ng'anyo has been successful teko dhi chakre sa beach kamili. Wadwaro wuotho koa Kondele nyaka Prosperity House to nyaka jowetewa ma jo junior secondary manie comprehensive schools gisewinjo ni HOIs buogogi gi barupe. Wasekwero gi ni sani onge organ manyalo chungo ng'anyo no, en mana National Governing Council. To jopuonj test kao chik hotel gi kelo Missouri to ane madhi kiwo chik ni skul idwoke skul kata ok doge skul. Koro sani principunde gi HOI kik bedi ni bogo jopuonjewa. Jopuonj ma P1 moko ma bende nigi ng'ur be nyo wasewinjore godo dhi riwre kodwa nikech jogo be nigi shida. Koro wabagua wakedo ni jopuonj te nikech kang' wayudo olemo to olemo ni jopuonj duto dhi yudo godo. Koro en gima osetimre Kenya mangima ni jo Kuppet members wang'anyo mondo wayud grievances monego bed ni wayudo ni. Erokamano ahinya japuonj Zablon Awange, jagoro mar Kuppet bade ma Kisumu. Adawe thuolo mondo midhire uri gi joweteu mabende ntiere oko. Wagoni erokamano kuom twak kod Ramogi TV. Warito neno ni kawuono ng'anyo kaunti ma Kisumu dhi bedo yo machal nade. Nyakwara Ramogi jong mano jagoro maduong' ma jagoro mara Kuppet bade ma Kisumu ma watwak kod achiel kachiel kawuok e studio mara ma Kisumu. Waduogo e studio ma Nairobi kanya Nyakwara Ramogi jwang'. E studio ma Nairobi antiere kae kod wendo ma en jagoro maduong' mara NAT e piny Kenya. Mano Collins Oyu, kosen nyaka East Africa e piny mangima, en mana NAT achiel kende. Oyawre kendo machiegni. Oyawre nya Cleophas. Weche thoth ahinya mawinjo ka kolose. Wach mani golo odiochieng' manyoro nyaka sani ochal nade? Erokamano Cleophas to gi jowinjo to gi jogo maneno ka watwak ka kodi e studio. En adier ni Kenya National Union of Teachers odiochieng' manyoro National Executive Council ne ogolo ng'anyo monego bed ni achakre saa 6 otieno makora wadonjo godiochieng' ma kawuono. Mas jopuonjwa
wamiyo instruction ne gidog e skunde. Apani mane kama wantie. To adier, awinjo ka wange wacho ni governing council margi nyogo ombulu ma onge ng'ama nyo wacho mondo kik jopuonje we mako ng'anyo. Nyogi kalo giduto ni jopuonj nyaka ng'any. Abe nyabet gi National Executive Council ma nyo kalo ni jopuonj mondo odhi oyaw skul kamoro mondo kik wabed gi ng'anyo. To nitie gik manyo wang'iyo matut. Ng'anyo ken gima iluonge ni last bullet. En lisasi modong' mogik ma kigoyo terie kacha. Kama koro nyo wandiko barua ni Teacher Service Commission e weche manyocha chendo ma wach maduong' mogik, labor issue maduong' mogik mane nitie ne en implementation ma second phase of the CBA. Mama en ratiro mar jopuonj. En gima nogoye sei gi Teacher Service Commission kaachiel gi Kenya National Union of Teachers. Kosegoye sei to tere Employment and Labor Relations Court. Ma en gima was binding by law. Charter mar labor kaachiel gi the constitution mar Kenya waka to gi labor laws manitiere. Koro en gima ok nyal ringo. Kanyo cha noromo dwe mar 7 tarik 31 to jopuonj odhi oyudo ka msara ni onge. Phase mar ariyo ni onge. Phase mokwongo nosechul. To phase mar ariyo ni en phase manoting'o nyaka allowances, house allowances. Phase mokwongo onge gima ne nitie malong'o. En pesa moro makinde. To phase mar ariyo ne ting'o house allowances. Nyocho onge. Mane wandiko barua ni Teacher Service Commission. Kawa demand mondo warom over the implementation of second phase mar CBA and other 4 issues. Barupa no nyalo pare maber. Gin be giduokowa ni ka koro giluongowa to gidhi address wach mar CBA to gi other 4 issues. Issues ma ne wan go 4 moko go nen third party deductions. Iyudo ni japuonj ni e sako, pesa motere e sako ni kata ma chulo loan kata mare mar shares. TSC ong'ado to kotero, te payslip to entiere. Banks rito mondo japuonj ochul loan, TSC ong'ado to pokotere. Koro barupe ne donjo ni jopuonj. Mana an gi barupe moke ofisa inyiso go japuonj yie mondo ichul pesa nicha. Sako leadership be gochonwa left right center. Ni pesa monego TSC omiwa pogi miyowa. Koro third party deductions ni wawacho ni mondo address gi Teacher Service Commission. The medical cover ne jopuonjwa koro dhi osiptal tok thiedhgi. Siptende gi duoko gi chien. Ni pesa onge matang'wa thiedhugo. Ma jopuonjwa ng'eny gi nyocha nohinyre. Machielo ne wan gi wach mar junior school. Jopuonj 46,000 ma interns nonego bed ni loko permanent and pensionable. To ok ne wane ka TSC is very keen. Manyaka ne wayud direction malong'o. Then mogik ne en wach mar promotions. Ne wawacho gi Teacher Service Commission. Mama to kora dwa yala yanga ne wan kaka Kenya National Union of Teachers. Ne wakawo jomachiel. Moa bet gi Teacher Service Commission Naivasha e giko dwe mar June. Ma issues mane wa raise kodgi achiel ne wach ma promotions. To gi career progression guidelines manyaka bed reviewed. Ne wawinjre gi TSC ma the review ma career progression guidelines according to one kakanat en gimose chakre ma wan gi technical team marwa mar NAT ma timo limbe ni Teacher Service Commission ka ging'iyo ni career progression ni o adjustments kata review mare dhi nyime. Niwach ema choncha ne nyiso ni ng'ama diluong ni japuonj e sikul en mana head teacher kata deputy. Be omiyo ne gi yuto moingo jomoko. Koro ne wang'iyo ni a review ma progression ni CPG
japuonj ka japuonj tie tich matiyo. Ok diwach ni japuonj moro tiyo tich maduong' mohingo japuonj machielo. Ka in head teacher kata in deputy, chopo sami onge kaka head teacher, to deputy be nyalo bedo maonge. Ok onyiso ni skundno ok bi wuotho. Japuonj machielo nyalo tayo sikul. Manyiso ni uduto unyalo tiyo oreya machal, en nani chance yudre ni ng'at achiel at a time. Koro that review mar CPG entiere. Nanene wach mar demands mag KUPPET. Ochiko mineno jagora kelo ketogo. Wan kakoro wan ne wasechako wache. It does not become an issue. En gima wadhi godo nyime. To promotions gi ekibe ne wayango ni TSC. Ni namba achiel. Jopuonj timo interview didek kata ding'wen. Nang'o? Ne wawinjre kende gima ne wagoye sei bang retreat gi Teacher Service Commission. Any interview japuonj kadhie mana dichiel. Tikawo nyinge tikete data bank. Kosebete data bank ka thuolo yudre tikawe mondo donji. Onge tiende mondo japuonj odhi interview diriyo didek kata mokalo kanyo. Koro kadoke wach maduong' ma en wach mar CBA second phase. Ji mang'eny ok ong'eyo wach mar CBA. To be kang'iyo gik matimre sani, manyo omiyo koro NEC ochuna ni mondo wagol ng'anyo. Nyo wakongo wapenjre, ang'o momiyo ne wadhi e ng'anyo? Mano penjo mang'eny jowa kia duoko. Ne wadhi e ng'anyo ni wach the first labor issue here. Jopuonj ok noyudo second phase of the CBA. Entie sani koso onge. Tanga wach ni entie ni wach onge japuonj moseyudo msara. Msara kata payroll iloroga tarik 25 kata tarik 23. Sani Teacher Service Commission poko loro payroll. Ni wach pod gi factor in arrears phase 2 mar CBA. Moting'o pesa moro matin mar msara to allowances. Maka chul tinyalo chul bang' ndalo 2 ko asani. To jagoro, kantie gigi duto ka, ng'anyo ni, kane udhie, mano wacho ni ero ng'anyo nego beni chako tieno mane piny orugodo kawuono, kendo kaono nego beni untiere ng'anyo. Gigo mano wacho duto kantie kacha, ntie kama oting'o medo jopuonj lemo maromo 130. To nyoro kani loso, iwacho kan jopuonje maromo kacha 52 ema osing mar medo lemo. Bende demands gi oketi, koso semedgi wayude malong'o, osemedgi lemo adier. Okosingi 52 gi kanyo chiwatigo gi Teacher Service Commission e Kenya School of Government. Wademand mondo wane ni to promotions mowacho gi ose chak gi niwach ne giwacho ni gin en ongoing. Mawadhi mwayudo namba ni 52 ni wan gi heads mubedo heads bang' kani waseketo wacho ma Naivasha. Niwach kane wan Naivasha inyalo paro ni wach promotions nodonjo in the month of January. Chak January nyaka sani ang'o ma usetimo? Wayudo ni heads mawa oseyudo promotions. Jogo manotimo interview igwelogi gidonje gine. Kendo wan gi facts, bas deputies moko bo oseyudo promotion. Kane gine C4 koro gidonjo gin deputy head teachers. Wang'eyo ni ka gini is ongoing. Osudi ming'eni kane in e grade machielo tibedo deputy nyaka idonje grade machielo. Yes. Niwach ok dibed ni stagnate over the years miling alinga kanyo. Eke jok mosudo mowuok e grade ni to dhi e grade machielo. Mamage jok maromo 52. 52. Ma otese gi ntiere gin jopuonje moseyudo TSC mani gin jopuonj TSC mani TSC omiyo jopuonj gi barupe to gin bende gin gi records. Ing'eni gimoro timre kar ka maka moro nyalo miyo wadog chien. Japuonj dwaro promotion kata dwaro transfer. Okelo wach mare. To koyude okoduok ni wach no tim ang'ono no yude. Koro mano tamwa kwano gimotimre e yo mar adier. Nyaka wadok ka Teacher Service Commission mwang'e ni gik mane wawacho gi miwa uru list mar gimotimre. Tadier kigocho tiro ni an nyocho semia barua mar ang'ono promotion. To karakano mi okikonyo mondo wan be wabed gi records maber. Chik malong'o en ni komi to ni miya wach ni pod iongego. Duokna wach ni isetimo ang'o iseyudo. Mano ok gima timre
kaka wagombo mondo timre. Adani make kanyo wakawio masani ka duogo penjo pod thoth ka utingo mago mawuok kuom jopuonj mabende ni kono sani achiel kachiel ka lembui mago mag Ramogi TV achiel kachiel ka waduogo ka wabende gi jalony weche go maga somo kendo jakanyo mar elimu bora working group mano Boaz Waruku mabende tudre koda bang' wiyo makao sani ka waduogo twak dhi nyime med ni kono kete man Ramogi TV. Na Filipoa, nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon. You will be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand draw ndio. Ile kubwa sasa. Hii game ni really, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu lakini it's for the first time nimeamini. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bobo on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machini kino nyako Ramogi join moro mara ni podi kete karkae wacho kanyo ni wakao mana thuolo mano mar yueyo mana machuok ahinya mabende nyaka sani wase yudo thuolo mano mar rango ni welo to koro wan go e studio okinyi ma kawuono kae to bende wamedo mana rango gi nyako Ramogi jwang ni chal mar wach to en mane mano kama biro ka achiel en midhiero e sekta mar somo ako ni kani wan gi jakanyo mano mar elimu bora working group Boaz Waruku kama intiere kanyo arwaki ni machiegni kendo nyaka sani midhiero e sikunde nyaka sani sikunde maga sekondar nyabedo ni kanyo gi epo odiochieng' makiny ayanga kata kamano jopuonje gi nyaka sani nitiere ng'anyo jopuonje mag primary kata mano mantiere ruogno mano mar NAT to sekondo kanyo ni ng'anyo onge nyaka sano keto sekta mar somo kama chal nade kapok waduogo e studio kae kama wantiere gi jagoro maduong' mar NAT Collins Oyuu. Erokamano ahinya Cleophas and mokwongo amoso jagoro mar Kupet Akelo Misori kendo jagoro mar NAT Oyuu Collins, very great man. I've been privileged to work with them at some point in the past. I hope wani pod mbele ka obrudo thuolo mondo mi wamed tiyo. So watemo wacho kata ming'iyo madhi mbele Kenya sani school kata education sector mar somo no sector mar somo malach inyalo ka koro kwangni ma ok ber. Omiyo kako wache mokwongo midhiero manie sector ni en midhiero ma onego beni sani wachako wacho ni ok onego beni obiro osikore oka odhi adhia mbele maonge kama ilosego ma chieng' wakoni gini to koro losore. Gimomiyo wacho mano en ni chal ka gima en jatuo ma watero ga e dispensary kata clinic to wamiye mana yath mana mar thiedho wich bar mar thiedho gi kathindo to dok dala to koro en gi kona chiedh nade ma usiko chopogo mane osiptal. Ma ndio onego beni wa resolve ni gini itieko te nikech kane president oketo the Munavu Working Party noketo the Working Party mondo mi okonye kolo onde ma kuth nintiere machuoyo godo somo
nong'iyo kendo nowacho ni adieri gik monego walosi en kaka jotich mantiere e sekta mar somo. Kendo king'iyo jotich manie sekta mar somo en jopuonj ema galamoro man kanyo gin na jopuonj. Koro nyaka ing'i ni to jopuonj gi ere kaka wamiyo jopuonjwa gi wamiyo gi recognition kendo wamiyo gi private watimo mos bozaruku internet mari kanyo kelo achiedh nade maka gi kacha miyo kwa UDA makare kolose ang duog iri achiel kachiel ka wantiere kodi kar kae jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu. Bende wach mar ng'anyo osekelo penjo mathoth ahinya mantiere kar ka. En ang'o miyo jopuonje mamoko nyalo bedo gi paro ni kaka NAT ojwang'ogi kendo wach mar weyo dhi ng'anyo we chon ahinya ma pogruok mar we paro kod KUPPET biro kendo nyedhore lela. Tich ang'wen juma mokalo ne onge winjruok moro amora mane ntiere. Odiochieng' manyoro chieng' Jumapil paro ne ochopo kare ma wacho ni NAT owito oko ng'anyo mane gichano odiochieng' ma kawuono. En ang'o manotimore? Awacho ni mokwongo ni kane wachano ng'anyo nitie gimomiyo ne nyaka wadhi e ng'anyo. Ma reason maduong' ahinya ne en ni osach japuonj ok nomedi giko dwe mar 7 kaka ne wachuoko kwa mwawinjore. Tako ni barua mane wandiko ni Teacher Service Commission kata mane waoro ni the Ministry of Labour kwa chiwo godo kwa register godo dispute marwa gi Teacher Service Commission. CBA okobedo implemented second phase, okobedo implemented in full to gi weche ang'wen mamoko. Tasenyis ni weche ang'wen mamoko go achiel en kaka wach third party deductions. Third party deductions gin gik madhi e sako, loans michulo e bank. To ka koro sako zo mag jopuonj wachonwa ni kama ne ugoye duondo pencha wayudo pesa mar sako kowuok kuom Teacher Service Commission. Banks manondiko ni jopuonj giwegigo wacho ni bank go oseduoko negi wach ni pesa mane okor cha koro seor. Iwinjo. Koro ka wan gi weche adek motelogi ma gin gik modonjo kare. Implementation ma the second phase en gimidhi tim ni wach payroll pokolor e tich ma TSC tiyo sani. Koro kipenjo japuonj to koro wadhi e ng'anyo nang'o? To wacho ni to donge di wewa warie kata tiendewa kuom odiechienge moro ariyo. Is that a reason? Mamane gima jopuonj wacho ni ne wase ikre. Uduoko wachien nang'o? De umiyo kata odiechieng' achiel. To wawachni the moment ma uwuok ni udonjo udhi e ng'anyo mondo uduogi nyaka usign gimiluongo ni return to work formula. To sirikal bende riek ne giseng'eyo ni maduong' mane iwacho ka mar CBA ni erutie si chiwe ma conciliator no sendikonwa ni wadwaro uwe mesa a tripartite meeting. Wan gi barua nuromo gi sirikal ni waromo gi Teacher Service Commission to tripartite meeting oluongwa koro gi the Labour Office magi se appoint a conciliator. Sama gi appoint conciliator ma udhi ubet gi conciliator duto mano osechak chiuka pod ilorogi nyaka utiek wuoyo. To wach maduong' adani makika kato bang'e nikech oduoko kao pat jowinjo kachiel koda ka japuonj kama gintie kora ni nitie jopuonj mantie kaunti ma Mombasa ka ng'anyo osechakre koso podi kato bang'e ang'wa duoge studio ka mondo tieki Joja oko mana mapiyo kinyalo loso kachiel koda ka jopuonj mantiere kar kan chal mar wachen mane kotenore kod ng'anyo monego bed ni chakore odiochieng'ni ma kawuono mano mar KUPPET. Skunde mag sekondar bende moko oseyepo koso gichako mana odiochieng' makiny. George. Erokamano ahinya Cleopas, antiere e kar tunge liech mantiere apaya ma Moi boma ma Mombasa kaendi kuma wayudo moko kuom jotelo mag riwruog jopuonj mar KUPPET ka gin gikoni ginyono kar tiendegi kendo ok gidwa ni jopuonj motenore kod KUPPET mondo mi odhi e skul. Kata kamano antiere gi jakomgi kae dwa mani onyiso ni to ang'o matimore, ang'o miyo gikawo okang' ma kama. Chaka gi nyingi tinyisa ne un kaka KUPPET okang' mane mokawo. Erokamano ahinya, nyinga Linet Kamadi, an jagoro ma KUPPET ma Mombasa kae. Wabago ng'anyo ni weche moko ang'wen mathagowa gi sirikal. Wan indiko watich gi miluongo ni Teacher Service Commission.
Koro Teacher Service Commission no odagi ndiko jowetewa magikawo gitero e junior secondary school. Gidwa ndiko gi ka jolwedo to jogi osoma soma maber to gin bende gionge kata gi mandate mar ndiko jopuonj ka jolwedo. Omiyo wan wadagi ni serikal dwa tiyo, waneno ka serikal dwa loko tij puonjo ni mondo bed contract to gitiyo gi dot gi wach mar internship ni mondo mos gilok jopuonj gi eki obed ang'owa obed jolwedo kae bang'e no ibinde ga nyaka jopur nyaka jok moko dhi skul opuonj nyithindwa. Koro kanyo wanyono kar tiendwa ni jowetewa gi nyaka ndika maber chuth kako ndikwa mondo migi salary msach gi mana kaka imiyowa mshahara. Mar ariyo, nitiere jopuonj wetewa 130 monengo bed ni imiyo promotion. Jogi ok mi jopuonj gi promotion. Koro pile kwa penjo tinyiswa ni pesa onge. To pesa mwaneno kitiyogo marach opong'o Kenya kae. Wan wadwa ni mondo mi jowetewa go pesa mar promotion gi ayo kange magin godo go. Ka ng'ato retire mana gi kar pesa ne maber chuth. Mar adek, nitiere msachwa mane wandike court ma jogo noyie ni bro chulowa. Kar mondo gichulwa pesa, gilokre ni pile ni koro pesa ni wamanyo wabro mi. To kidhi e budget mar jobunge Mheshimiwa Ndindi Nyoro wacho ni pesa gi nitiere ne giketo. Ka pesa gi chopo ka Mheshimiwa Mbadi be wakodwa piny ni pesa ni en okone pesa. Koro weche moko ma ok wadwa ng'eyo ni pesa gi olal kanyo go kwadwa ng'eyo. Wan wadwa ni mondo miwa pesa wa, miwa msachwa. Mogik en gin health cover marwa. Health cover marwa ni opodho nikech jo serikal gi bende ok mi jogo pesa. Koro osplende loro jopuonj ok thiedhi, wadhi e government hospitals yath onge, thieth malong'o bende onge. Mage momiyo wan kae jonyuol gi jo Kenya mawinjowa kawuono. Mokwongo waneno ka ne utiyo gi dhok achiel kata nuwuoyo gi dhok achiel kaka riwruok mar KUPPET gi mano mar NAT. Sani koro waneno ka kendo pogruok obedo. Koro jo-NAT okoni gin gidhi skul to un pod uramo ni ok udhi. Pogruok ni ang'o mokele? Ok anya ng'e gimo jo-NAT noneno nikech adiera manitie makende to en ni pesa to onge ng'ama omi kata achiel. Mar msara ni onge gige wa kata achiel ma serikal otimo. Giwachonwa ni wabiro timo. Gigana ni gibiro timo. Kama ne gisign kata oyuno no ok sign, Akelo Misori no ok sign. Gima ne jo-NAT oneno wan ok wadwa donje. Mago jo primary. Wan wawacho wa jo secondary school. Koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school, bet wan wapuonjo nyithindo mabet dongo, to tije wabe bet opogore. Sani jo-NAT go gin ging'e gimomiyo ne gidagi, lakini jo Kenya to nengo ng'e ni mriambo to ok tong' watigo, waol gi mriambo. Erokamano ahinya. Mana kaka ineno kata kiwinjono janeno mar Ramogi mana achiel kuom jotend riwruok jopuonj mar KUPPET manie kaunti ma Mombasa, kata moleronwa moko kuom gigo momiyo gin gikoni pod ginyono kar tiendgi kendo gikoni jopuonj motenore korka NAT pod ok bi dhi skul nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko. Inyo kanisa miwacho NAT, jagoro mar NAT maduong' obuok ka ni jo-NAT osedagi igi mag KUPPET moloso kacha kaunti ma Mombasa. Erokamano ya George Aoko mondo miya waduogi studio ka wadhi nyime kod twak mwantieko kachiel. Collins oyo kaunti kodi ka winjo kanyo mago ng'anyo mopogore opogore mantiere oko. Sama wantiere ni ng'anyo mani wacho ni onge odiochieng' ma kawuono. Isa confirm kor gwenge ne nyithindo dhi sikul, sikunde mag primary oyaw koso lor, to nyaka sani di wach na de wi ng'anyo mamoko ma pod ntiere ma ponono pod chan. Erokamano. Sama wuoye ni jopuonj manie primary schools, comprehensive schools, nie school duto. Kendo nyithindo nie school. Ofisa ni mane chuny Nairobi ka, ok aneno kata sama wuok ot kadhi e tich. Nyithindo dhi e school. Sani jagocha ma Nairobi anie Inoro. To gima winjo kowacho, wacha dogino ba winjo mate. Ni skunde duto ma Nairobi ka. Nyithindo ema ni skul, eromo gi nyithindo ka gidhi kuonde mopogore. Nyithindo dhi skul, nyithindo gi ok ogomo. Jomogomo ka gin jopuonj kata jok moko mantie ka. Bende in gadiere ni jopuonj puonjo nyithindo ma dhi skul menanogi? Jopuonj gi nyithindo nie skul. Adier mani duk. Manya bedo ni e ka onge japuonj riwruok mag jopuonj moro amora manigi pogruok mantiere e NAT ka ntiere karaka. Ntiere report mantiere mawuok bodi Nyakach mayudore Kisumu County, nyithindo ok odhi skul. Nyithindo jopuonje ma dhi e skul, nyithindo be yaw skul. Ka ntie ng'ama wacho ni nyithindo ni kik dhi skul. Niwach aneno ka antie wach moro e Kisika. Ni japuonj moro dhi riembo nyithindo gi jopuonj e skul.
mano is against the law. Ingeni wano yiero wa mondo wawuo on behalf of jopuonj. To kanyo National Executive Council, the supreme organ of the union, nyo wawuoyo kuom seche madhi abich. Bura mochakre saa 3 okinyi nyaka saa 9. Ok nyen bura mayot. Mwang'iyo gigi duto kaka chalo. Mwa piny tang'o makoro ne dwaro. Wayudo koso ok wayudi. Gima ne lich ahinya en wasibie to gindiko ma nyithiwa gieki. Ema kama nyo wasieme sirikal motegno. Nyocha winjo gima Nchambadi owacho. Pesa onge. Winjo gima Ndindi Nyoro nyocha owacho nyim president. Ni pesa gi set aside. Ka en pesa ma onge to sebedo set aside. Gimiwa adier mondo dik nyithindo gi on permanent and pensionable terms. Kata nyithiwa ma interns gi ng'eny gi nie school sani. Jagoro, ineno riwruok mar NAT kaka andhoga ne jopuonj mago mapuonjo e primary mamoko bende ok mor gi okang' ma bende iselero kane pok wakao paro matimore Mombasa ni riwruok mar NAT kotelni kod in kaka jagoro maduong' undhogo jopuonj machalo kama. Adieri mar wach ni kanye chieng' tich ang'wen gotieno en romo mane manotimore e kindu kod KUPPET makoro sani KUPPET dong' kar kendgi to un wuok kuwacho ni ng'anyo onge. Kane wasewuok e bura mar Teacher Service Commission, Kenya School of Government, mane omiwa package mar phase 2, achiel kuom gik mane wadwaro. Mok en administrative at all. Wach mar second phase mar CBA has nothing to do with administration. En gima nie chik ma asewacho ni en gima ne kwago sei to ne wa deposit Employment and Labor Relations Court. En gima ok tidog e chien. Ma kidog e chien to piero pendo yiech. Iwinjo kata ka jatelo mar piny nowacho Eldoret ni gimosewinjruoke ento nyaka kete kare. Ok de gi wang' lwetgi ka giweyo gima ne ji osewinjre to gidok komachielo. CBA phase 2 areas idhi chul. Kane wabed gi KUPPET mwang'iyo gini to ne waneno ni gini kosedonjo kako donjo ni ng'amo dhi e dwar kinego mwanda ok idogi ket mwanda ne piny kia kata osetho kata pod oyweyo ok ikete piny mondo ichak lawa puoyo mwanda ni nyalo chung' maring maweyi. Wane wasedhi on strike kane wa demand mondo miwa 50% pay rise. Sirikal noyie ni chiwo 20%. Ing'eni ne wawedhe 20% kane wadoke return to work formula ni strike orumo ok ne wayudo kata nduru kata tamala achiel to nochuno mwadok. Gini en gima dwaro wisdom. Okigoye gi kori. Bura norumo ka uyiero gimoro achiel kod KUPPET kosango notimore muwegi kare. Ne wa consult ok en bura mane kamoro wawacho ni wakawe minutes. Ne wa consult mwaneno ni kumwachomo ni wanen matut. Moko gi ekigi in administrative gi nyaka rwakgi. To ma omakre gi labor ne. Ento wakawe makata kikelo conciliator to wawacho ni wach conciliator ok wadwa. Ok wadwa dok chien. Nwach kidok ka conciliator koro udhi weyo mane ochiwcha. Koro udok kende wuoyo manyien. Unyalo aye ni rach. Ang'o dog mondo mi wuo gi jopuonj maluongi kane andhoga mano mag jopuonj kama gintiere paro mopogore opogore mapontiere kaka podwane chenro nyakora mo gi jwang' wan ka kod Collins Oyu takoni ni antiere ka bende kod Boaz Waruku. Adayudo wach mawuok kuom Boaz Waruku sani mondo mi omede gi wach mare mogik bende ote ne riwruoge ariyo makoro sani opogore paro. Giduto gin gi jopuonj nyithi sikul nitiere kar ka moting'o nyaka mago madhi timo penjno mano mar KCSE. Ami thuolo mano mar dakika achiel kata ginus kochopo ariyo mondo mi ilernwa chal mar wach ni en mane. Ero kam mokwongo da kwa jotelo mag unions ariyo gi nikech gin unions madongo dongo man ka mondo giriwe pachgi gibed gimoro achiel. Gima negi en dwach jopuonj duto te. To kik nitiere language moro mbawinjo madwa kelo ati jolowa gi joapa ok riwre. Iluongo ni jolowa kik riwre. Puonji kata gin jopuonj man kindergarten, kata gin manie primary, manie junior secondary, manie senior secondary, manie high school, kata gisani koluwore gi Munavu wach comprehensive. Gin jopuonj duto te ma dwaro ma jo Kenya
en ni gin jopuonj motegno machiwo kata chudo mimiyogi en chudo maler kendo mosepuodhi gi sirikal. Madieri gimosebedo ka gitimo ka CBA osebedo signed, winjruok obedo kanye monego bed ni gisike kwer mondo mi CBA no obed respected, kendo stakeholders mamoko mani oko mag puonj maok jopuonj kata manie iye kanyo miyo gi support kendo sirogi mondo mi CBA no obed affected. Tadieri bedag kwagi mondo mi seche ma ging'iyo ni ber mondo japuonj oyudi ni yuto mare ber, moko manyicho ndika kaka interns ka obed ni gin converted to permanent and pensionable. Gino nengo bed ni timore nikech seche ma oketgi kamano no nyithindo dhi bedo gi yuto maber kendo waluongo ni quality education, yani somo maber nyalo mana nenore ka jopuonj duto pachgi waketo okwe. Leo ng'eni jopuonj gi ekino neno kaka nyithindo gi jonyuol apaka ywero kata enoluongo machichendi oula nyicha ywerogi. Jopuonj gi noneno kaka sani candidates madhi timo KCSE oneno ka corona otamo gitimo KCP kendo ka giduogo gitime to koro gitime 2021 kato gidonjo e form 1 Agosti kendo ginie jok ma kendo floods cha nochako geng'o negi. Koro sani kendo gin nyithindo onego bed ni gidhi timo KCSE to kendo gomo kendo dhi chako bedo. Ing'eni nyithindo gi bende nigi tabu kama duong' sana, omiyo gima dakwa ni jopuonjwa gi duto kamano kwa tieko luore gi leadership mar Kuppet and NAT beduru piny. It is not in our interest, actually it helps no one mondo mi gibed ni giwuoyo at cross purposes. Ka ginywakore ka giriwore kanyakla ginyalo keto the migosi mabed piny mawinj gima giwacho. Pesa to nitie kato pesa mane owuok e bunge oseyalo moketo kato kachopo ni treasury ni pesa nonge kanyo be onego be ni wang'iyo mondo mi pesa kik lale kore ka accountability nyaka bedi. Erokamano ahinya Boaz Waruku kuom bedo kodwa kendo kuom sumo paro yo makaro. Wachopo kama koro watieko dakika ma omiya ka oserumo. Tawero kamano kuom paro mabende medo sumono kar kanyo Boaz Waruku ka ntiere kar ka kod Collins Oyugi jagoro mar NAT. Wachopo kama wadatieko kar ka penjo gin magi jopuonj mawacho ni kata maparo ma chunygi oyie ni nyaka sani ponono Collins Oyu okuo e logi gichung' e lo in kaka jagoro maduong' iloso e lo in wuon kaka NAT kose lo jopuonj mamoko gidwachi kama gintiere piny kacha kose jotelo e kuku mar telo mar NAT ema iloso e logi bende un gi ground penjo makamano minyalo penji machielo jogo maneno ka diponi riwruok mar NAT obedo andhoga dikon gi nade kimedo gi wach mari mogik. Apani penjo ne en penjo maber. Achak gi mar ariyo onge ng'ama ndhogo. Ka nitie japuonj mwandhogo to weye chamo phase 2 mar CBA in arrears. Obiro. Emomiyo awacho ni motelo ni payroll pok olor. En tich matek ma Teacher Service Commission Department mar Finance nigo mane gin mana e odugu margi kamopondo mondo gitiek wach payroll. Japuonj oyud phase 2 in arrears. Analose lo jopuonj duto ni wach structures mag Kenya National Union of Teachers odhi nyake e staff room ka staff room. Staff ka staff yiero ng'amiluongo ni school representative. Ae bas bang' yiero ng'amiluongo ni branch executive committee member. Bang' branch executive committee member iyiero miluongo ni county council. The county council sudo mayier regional council. Then wabedo gi region ka region makelo members of the National Executive Council. To ja NEC en mouthpiece mar region ka region. An NECs gi emanya bedo go kaka chik wadwaro ni wach giwuoyo on behalf of the rest in the structure. Ana wuoyo on behalf of the rest in the structure at the topmost. Ma ana chiko itani members of the National Executive Council kenda wacho ni tanuoyo ni bura manyo wango nyoka usicha bich ok nyen bura mayot ma position mar NEC okawo ema nyaka landi.
sama ng'ato wacho ni an andhoga be an 43 members of the NEC odhi openja ne ja NEC mare kuma obete sani ibura nyodhi nade. Let us not go personal. Aseyudo ayany mang'eny mabe moko wacho ni gimosa siling achiel oseor ka madhi chiegni siling 100 gi wiye to onge wachero ni be mane namba na ting'e ni Safaricom kara no register namba na gi petrol station moro kuma natiye Bondo chon ni Kenol petrol station Bondo aneno ka gwacho ma ja Kenol ma okeno yu mane an ora mos goe kakao gi kende yo mayom kenda hero mondo umosa to ka umosa tamiyo thuolo achiwo thuolo mar pimonu gima timre an okawuo kako yo awuoyo kaka spokesperson ma the Kenya National Union of Teachers led by the National Executive Council. Erokamano ahinya jagoro maduong' mar NAT Collins Oyuu. Mathoth biro ang'eni Ramogi TV bende wamedo luwo sigana makama ka wakawi sani ka wachoko weche manyien jofwambo wadhi bedo kar ka mondo mi wadhi nyime kod twak makama kichiwo ler gino manotimore. An ayie biro seche duto mondo jopuonj ong'e ni mathin moseyude ni wamak wasoyo huko. Erokamano ahinya. Kwa Ramogi jong' mane makelo wa giko mano matwak man go santo kodhi nyime nan kanyo bende gi Collins na wan kanyo kod Boaz Waruku mano ja kanyo mar Elimu Bora Working Group. Erokamano ahinya kuom thuolo mar bedo kodwa ka kachiel koda ka japuonj Zablon Awange jagoro mar Kupet bade ma Kisumu kod jagoro maduong' mar NAT ma Nairobi Collins jagoro maduong' mar NAT e piny mangima wacho nena achiel mano Collins Oyuu mane makelo wa giko nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka Sango oriti masani.